Oyawore nyakwara Mogajwang' kamoro amora ma intiere en okinyi machielo wuok tich dwe ndalo 20 dwe mar abiriyo higa mar 2026. Ma en kaka wanene Ramogi FM gi Ramogi TV odiechieng'ono ma bende piny okwe nikech loch mar Spain mar diemo Argentina gol 1-0 e finals mag tuke mag World Cup nyakwara Mogajwang'. En mor lilo kuonde moko, jomoko to kuyo nikech duoko mar adhula odiochieng' manyoro. Kata kamano antie kod geno ni isedhi e wira mari ka idhi awera tichiko iti e Ramogi Radio kata ka in pacho tineno Ramogi TV. Mae TV kende ma bende nyong'i kod weche mamulo ngimani kaka pile nyakwa Ramogi. Machiegni aneno kanyo ka kawuono bench ji te nitie kawuono. Oyawore joma dongo. An aparo ni samoro kawuono en chieng' yueyo nikech nang'e ni ji oneno adhula nyaka kama cha to ng'a. Ahero onge yueyo. Gavana oyawore. Oyawore ahinya bende. Ing'eni Nawinjo ka giwacho ni ahero onge yueyo. ahero onge yueyo. Eh. Ahero tinde yweyo tiloko nyaka ni kiwuok gi gari tiloki ahero kanyo nikech kiyweyo kanyo dakika moko modhawo ma ndege yombi. Erokamano. Kata kuonde yueyo be nitie. Ahero. Aduogo iparo ni nyaka ne wakwer weche mane timore ahero. Usewinjogie. Ah, Koro podi. nitie. Podi. Ndara tinde ji kala kala. Eh, joka tinde onge. Giwinjo wach. Jokano Eh. joma beyo. Jokano joma Joma beyo kabisa. Eh, giwinjo Eh, wach. erokamano. Inyalo yweyo ahero gi kwe. Eh, erokamano. Gavana, amiyi thuolo mar moso nyikwa Ramogi Ajwang'. Erokamano ahinya VOJ. Awinjo ka duondi rwe, ing'e ni kiche osechako. Ano. Wer ochomo Kapernaum. En kinde ma kiche. Kendo kata ka duondi rwe kamano to wang'eyo ni itiyo gi duondi maber. Atiyo kode maber. Itiyo maber. Kiche ni ema nawinjo ni ng'ato wacho ni nyaka ochieme kata ok osolo. By the way, onego aluongu e kiche mar Mwangaza. Eh, watime dwe mar aboro ka. Yes. By the way, kosi luongowa. No, akawo thuolo makende mar gwelo team mar kaka wanene e kiche mar Mwangaza madhi bedo dwe mar aboro ka. Abiro ng'iyo anena ni tarik adi. Wan kanyo kod budho mochwe chieng', wanabed kod kwaya gi jo injili mabiro tuchi kod wach injili nyaka e ondhudho. Nitie chiemo? Nitiere, mano dang' kos yawa. Mchele goganda? Ah ah. Mano to en mana masambla manitie. Nitie mamoko bende. High table. Mano nitie. An laka lit. Gi kombe motwene gi kombe morwakne gi nanga. Uchiemo gi kombe morwakne gi nanga. High table nitie tabiro. Gi kombe morwakne gi nanga. Fork and knife. Yes. Mano tabiro. Chiemb chuny to ang'e nadhi yudo. Yes. Mar ringre bende nyaka umiya. Mano nitiere, mano kik chandi. Erokamano. Bikowo nyaka gi pi gafuoto. Laka lit sani nyoyo ohinga. Sani gik mayom gi. Ema bet wahero. Erokamano ahinya VOJ. Paro na wach kiche ma paro ni nitiere kiche moro ma bende nyogwela yo Kanyaluo kocha. Waya miluongo ni Min Betty. Ogwedhi SDA Church Kanyaluo. Kiche margi chakore jumani kendo biro chuo chieng' chieng' Jumamos mabiro ni. Omiyo en ena wer pako ruoth to gi bilo gik manitie. Erokamano Victor. Yie mos ni kwara Mogajwang' ka moro amora ma gichiwo okinyi ma kawuono ni oyawre uru duto. Wamor ni Nyasaye omiyowa kinde mondo mi wabed mangima. Odiochieng' ma kawuono weche thoth kendo wageno ni wabiro ketogi e yo mowinjore. Bende en gima ber ni wan full kaka iwacho ni the house is properly constituted. Wuod mwalimu nyocha ne ka nwalawe e toke kocha. En hawi maber ni In fact, nitiere Professor Oracha ma Maseno University nyopenja ni to Wuod mwalimu kaka wanene ok athegrago to wuod mwalimu ni kanye? Nanyise ni wuod mwalimu nitiere obiro biro kawuono. Yes. Koro professor ka in Maseno University kanyo wuod mwalimu ni kodwa e set kawuono. Weche ng'eny. Weche ng'eny. Dich bende ng'eny. Donge. Ing'e ni en emomako badwa osiemonwa kuonde ni kona ni ber kona ni to dhiuru kutang'. To waloso gimoro ma ka ng'ato neno kendo winjo to wacho ni adier gini ochung ni e rang'iny mowinjore gi lony madwarore. Kabisa. Koro e jokon kocha bende en e bola en emotedo weche. Donge. Nyocha nabedo gi tich matek ahinya kafwenyo ni kare wuod mwalimu be jogi ohero. Chieng' ma nyocha ne wa launch the People's Bench. To dhano penja ni wuod mwalimu chair mar jofwambo ma Kaluo ni kama nade. Nikech ing'eyo nyocha ne wan gi SG kacha to gi Luka Wich. Koro bang'e ka Ken oduogo donjo godhiambo tipenja ni wuod mwalimu ni kanye. Koro awacho ni wuod mwalimu ni Bondo. To kata kamano nabedo gi tich matek. Koro chak inuoye. Koro chuno ni idhi nuoye kendo. Nyaka inuoye. Koro antie aseduogo. Erokamano. Erokamano. Jakobuya mana mapiyo mondo aparo ni awach ni nyoane anyuol. Ken ing'e anyuol? Anyuol en ang'o? Onge yueyo ma ochuno. Ok yueyo Mikawo, mochuno. ikawo e ich. Ikawo e Anyuol ich. leave, eh. Ikawo e ich. Eh, anyuol leave. Jaluo pako na anyuol. Anyuol. Ni aonge nyoane anyuol. Koro nyadhi yueyo matin. Ing'e ni samoro katedore ga ma nyaka igol wiyi oko igame muya. Koro ayueyo maber. Kendo aduoko ne Nyasaye erokamano. Omiyowa teko, omiyowa nguvu, koro wan ka. Mondo wambeke gi jopiny. Ikuodhou maber oko kacha. Ing'e ni sama nyana nyuol no nya wuothe e gwenge mopogore opogore. Awinje gima jopiny wacho kuomu. Aikuodhou maber. Gipuoyo ni utiyo tich maber. Kata madwa pogore kodu e wach to wacho ni wapogore apoga paro. To adiera mari ok ochuno ni nyaka bed adiera mara. Ng'ato ka ng'ato nene mana kaka onene no. Kaka onene, mhm. Koro we awachnu ni utiyo tich maber. Erokamano. Samoro abende kanya bet oko kacha gi remote aneno to awinjo gik muwacho. To bende agombo nandikie comment mara mondo osomie kaka jawinjo. Ber mara gini ber. Wadonje uru. Wabed mana puonjo oganda Luo nikech jopiny wacho ni giwinjo weche mabeyo Erokamano. makonyo gi ng'ado rieko, konyo gi ng'e kaka gisomo piny. Koro en puoch gi pak ne un kuom tich maber, un ma un e mbele ka, team maduong' manitiere tok bola, Obado, Stafford giri gi joma nitie kanyo te. Utiyo tich maber. Nya neno en karibu jumbe 3. Nya neno kutiyo tich maber. Erokamano. Ero kamano. Erokamano ahinya. Erokamano. Erokamano ahinya. Ken oyawore. Oyawore ahinya. Erokamano. Mose nyikwa Ramogi Ajwang'. Ang'eyo ni jomoko nitiere ma samoro ok odonjo e tich kech ne ji oneno opira nyaka modeko. To mak mana ni maka to mag wasunge. To nyaka wadhi mana nyime gi gero piny. Ang'eyo ni un bende koru kocha Kagan kocha nyicho nuyudo liel mar jaduong' maduong' ahinya. Akia ni koro king'iyo rangwe masema to dobed ni en ema koro noduong'ie mokalo. Jaduong' no nonindo koja higni 105. Mia Ting'e ni gabich. ndalo machon cha. To nitiere kaka kweno samoro ni kwano ik ng'ato ni nonyuole ndalo mane keyo ber, ndalo mane oro moro nobiro, ndalo mane det bonyo ne omako piny. Koro tho ma jaduong' Damianus Okuku Nyagunde ma gweng'u kono. Ang'eyo ni omako ji mathoth ahinya gwenge mag Kagan kuro gi Buok. To mak mana ni ing'e ni Kagan nigi higni kuyo maduong'. Higni be thoth. Ing'e ni nyicha nawinjo historia mare kiwacho ni nogore nyaka e lweny mar 2 mar piny pinje mag Israel kucho. Kendo gik mamoko ma bende osetimo ma ka gi kacha. Koro aparo ni en kuyo makende ne jogo ma jogweng' ma Kadeka kono, Kagan koru kocha. To kama maduong' ahinya en ni piny oseru. To ang'eyo ni weche nobedo mathoth ahinya e giko juma mokalo, nyaka giko dira mokalo ni. To moko kuom gi wadhi losoe, ma ok wabi losoe bende pod wantie kod chenro mamoko bende ma wamedo kelo ne jopiny mar mondo mi ging'e ni to ang'o matimore kuonde ma gintiere. Erokamano. Erokamano. Nitiere pastor miluongo ni pastor ma kanisa maleme. Owacho ni iluongo ni Pastor Richard Ogembo. Ni gwel jogi kiche. Tarik 16 nyaka 22. 22 koro ema waluongo ni climax. Mwangaza SDA Church 2026 camp meeting. Tarik 16 nyaka 22 dwe mar 8. Wan gi kwaya miluongo ni Salasala SDA from Tanzania gi Kisumu East SDA. Mwangaza ni Nairobi ka? En Nairobi ka. Aya, Nairobi ka ting'e ni ok. En Komarok Spine Road ka. An E kama entie. agombo madala. Ing'e ni jodala ka nitie style ma gichweko godo. But anyway, Nairobi ka bende nakwach, wabro biro. Wabro mana biro. Mani isegwelowa, waduoko ne pastor erokamano kone ni wabro biro. Asingo nyaka wachopi. Erokamano. Mano wach mantie ka nyakwara Ramogi Ajwang'. Wadwa chake achaka weche ng'eny. Mokwongo akawo thuolo mar goyo erokamano ne jowetewa mane oyudo thuolo mar yuoro iko mar main pilot ma Ndhiwa, mane oyuore kod dhano buora kaka achiel kuom joma ne ogeno Ramogi TV gi Ramogi Radio. Ne onge chenro mane main pilot ne weyo ma ok oore ote mar golo pache kaka ja Kenya moro amora. Omiyo un kaka jowinjo kendo joneno mawa, ung'e ni bedou kanyo emomiyo wantie ka. Ok dang' walend kaka uonge. Kuom mano wadhialou kendo un emomiyo pile ka pile wamondo ka waloso chenro ma machopo e chunyu kendo ma miu puonj kendo golo dok e itu. kendo miyou mor kinde ka kinde. Mano e singo mar Ramogi TV gi Ramogi Radio. Ma emomiyo pile ka pile seche 24 juma ka juma wan gi chenro mageto gerou kata e kinde mag siasa wakelonu ji mopogore opogore man gi gund lony mopogore opogore manyalo konyou ng'ado rieko kaka unyalo konyoru kaka oganda Luo. Ajenda marwa kaka pile Nyakwar Mgajwang' en gima konyo oganda Luo. Wachako twak marwa Nyakwar Mgajwang' kod weche mag siasa ma osebedo ka omitni e piny Luo ka Nyakwar Mgajwang' wuoth ma ka kod kacha osebedo ka mako oganda. Nyaka ne jatend ODM Raila Odinga wewa, piny Luo osebedo ka nitiere kod ndekni gi chapni ma ka kod kacha ma jolony gi jorieko e weche mag siasa wacho ni gin gik ma nyaka bedie ka wuon dala onindo. Kata kamano penjo maduong' ma ji penjore tinende ni to gin jomage manyalo kowo oganda Luo e wuoth ka wang'iyo kit siasa magore e Kenya ka Nyakwar Ramogi. Nitie josiasa mamoko ma bende osebedo ka wacho dhok mamoko maneno ka gima gin dhok mageto jaro oganda Luo ma koro wawuoyo go okinyi ma kawuono. Iparo ni gin jomage manyalo konyo oganda Luo dhi e wuodhgi mar siasa e yiero mabiro? Jomadongo, mae wach ma agombo ni wang'i anena kawuono niendi. Oganda Luo ni kanye e kwand siasa ma koro gore ni? Yande Kalonzo Musyoka ogolo posta mare ka olieko ni kwan ji milion 15 ma gidwa loko godo Kenya, gidwa komboa godo Kenya. To bang'e kane jopiny oiche to olawe wanao ochako keto piche mag yawuot Luo moko kanyo ni gini wan e kanyo achiel. Koro okete obedo 20, 20 motegno. Dibed ni jaluo ni en kwande igoyo ka ng'injo mar jikon? Ken. Luwore gi kaka ng'ato nene. In inene nade? Aparo ni jaluo ok ni kama rach, jaluo ni kama ber nikech sama igo kwand siasa to nyaka ne chwe Kenya ni. Tigoga kwand siasa ka jaluo bende nie paro. Igo kwand siasa ni jaluo ni koro kete oko, ket jomoko mondo en koro obed tenge, mano ber kwand siasa. Koro nyinge iluongo kanyo. To nitie kwand siasa ma samoro be igoyo biro ni mondo nyaka obedie iye, jomoko ema obed oko kata jomoko kamano kamano. Koro kwand siasa sama igoyo to nyaka ket jaluo, tiketo jaluo gi yore mopogore opogore. Imanyo yo minyalo rid godo fuonni moko mag piny mondo owe oko, kata imanyo yo minyalo kete godo iye mondo owe ng'ato oko. Mano kwand siasa. Gima nitie maduong' ahinya ka en ni historia osenyisowa mathoth ahinya. To historia bende nyalo rieyo kuma ji ochomo. King'iyo historia mar kaka ombulu osebedo ka gore gi kaka osebed kimanyo telo mar piny Kenya, jaluo ni ng'iyore ni entie kama osebedo ka oyudore kama diny kuom thuolo malach kinde ka kinde. Mano kochakore kama ne ikawe kinde mane ikawe e loch mar piny, ma bende jaluo noyudore e thuolo ma bende nowinjore bed ni en mana okawie telo, kaluwore kod kaka ne jowagunda ochano mondo mi gichiw telo mondo mi Kenya ochak tayo chenro mag en owuon. To mak mana ni kaluwore kod kaka piny ne chalo gi kata piny ne ng'awo e thuolo no, ma jaluo nokawo thuolo mar mondo mi en bende koro ochiwe lwete ne ng'ama chielo mondo mi okaw. Koro magi king'iyo to osebedo ka en gima timore kamano kuom thuolo ma koro gikone thothne jaluo yudore ga kama oyudore e bath sirikal, to pod ok obedo mongirore ahinya e sirikal duto mosekalo. To mana ka nawacho ni gima duong' ahinya en ni jaluo nyaka bed ga e kwano moro amora migoyo. Nang'iyo kwan mar kaka ombulu nogo kata mana yiero mag 2022. Nikech ing'e ni ombulu ka ema koro pok mar mwandu chakore godo. Bang' ombulu eka koro wabedo kod sirikal, sirikal ma koro ipoge mwandu. To ombulu manogo mar higa mar 2022 mane Raila Odinga ne ochung'ie, koro emiwacho ni chung' mare mogik. Ma kae to bang'e to koro sani ne oduogo owe oganda. To ombulu no joluo nowuok oko kar rombgi. Ang'eyo ni kwan osebedo ka wachore ni kwan no ok obedo maber ahinya kwan ji mane owuok oko mondo ogo ombulu. To ombulu maduong' migoyo ok ochuno ni nyaka owuog atamalo 100. Nikech nitie samoro jomoko monindo, nitie samoro ng'at ma bende ne nitiere kod midekre mane ok onyal dhi go ombulu, gik ma kamago. King'iyo nonro nyisi ni atamalo gimoro 72 gi wiye nogo ombulu e kindeno kendo ne giwuok kar rombgi. To mak mana ni ombulu bende osebedo gi wechegi mathoth ahinya. Machiel kuom gi oriwo koda ka mibadhi mosebedo ka nitiere e chenro mag ombulu. To machielo bende osebedo ni uchung' nade kod sirikal mantiere e loch e kindeno kod weche mamoko. Koro kit kaka joganda osebedo ka chodore e thuolo mokalo kane giluwo bang' ng'at achiel, osekonyo oganda kendo oganda nyalo neno ka gima ochung' kanyakla. Emomiyo nyaka ne ket jaluo e kwand Kenya sami ipimo kaka inyalo los sirikal. Ok ni jaluo gin ji mathoth ahinya, to gin agina ji moko masanja king'iyo gi dhoudi mamoko. 2 million gin gidire kanyo matin. To king'iyo gwenge machalo magimo mar Kenya, kiriwo jogo duto to samoro gihawo kata ma 4 million gi wiye. To mak mana ni nikech achiel margi ok dipim kaka achiel mar oganda luo osebedo ka nitie cha. Samoro kwan gi ok thor goyo ahinya. Temo miyo gima duong' ma koro dong' bang'e ka koro wasepenjore penjo man to jaluo ni kanye kwan siasa ni. En ni to jaluo no bende ochung' kanyakla, bende en e dhok achiel, bende owacho duol achiel. Eka mondo mi koro kwan siasa machielo mabiro dewe kech samoro kwan siasa mane igoyo kinde mokalo cha koro dhi pogore gi migoyo sani. Nikech samoro macha ne igoyo kiwacho ni ah nitiere misingi moro maduong' mineno kocha ma dibed ni emoriwo joka ma en koro Raila Odinga mane osenindo. Mano bang' kane Jaramogi nosenindo. Koro gima nong'ewago obedo ni jakom ne nitie noriwo oganda luo ema miyo ne yot jomoko ti kod oganda luo e wuodh siasa mar wuodh loso siasa. piny. To koro sani penjo machielo manitiere, ka dobedo ni kweth ma oketo sirikal tesre sani miluongo ni United Opposition debed ni dwaro sero jaluo, to biro sero jaluo ni nitiere ngufu moro ma jaluo nitiere godo ni kanyakla margi ka gin kod ombulu ma bende ginyalo goyo mar 2.3 million moro be ginyalo gole te to kok ginyal gole te atamalo moro 60 gi wiye bende nyalo yudore kanyo. Koro mago gin mbaka ma koro sani igoyo nikech ing'e ni kapo ni ochopo kama koro ka gigo kwan mar kaluo tiwacho ni kaluo cha to anya mayudo atamalo 30 nikech 20 ng'ane okawo, 10 ng'ane okawo, 15 ng'ane okawo, kamano kamano. To mano koro yudo ka somo kwandi koro rem. To sama kwandi oremno to joma kwan gi donjo embe ringo irgi mapiyo piyo. Nikech king'iyo kata mana kit kaka igo siasa ma masawa mar Kenya, niwinjo ka bang' yiero ma Olkalau, niwinjo ka jatend migao mochung' ne weche mag jotije sirikal Ruku osechako matek ni ah ka koro mar Oyuma kamano kare koro masawa ma ugwe chung' tenge. Niwinjo ka Kiraitu Murungi owacho dhok achiel no, iwinjo ka jotelo mamoko mawuok kono bende owacho Mudhomi dhok Njuki achiel be no, nya Mudhomi winjo Njuki kotalo nowacho wachno. dhok achiel no. Mano gavana Tharaka Nithi kucho noloso kowacho ni kinde mokalo niwacho ni ka koch Tharaka Nithi pok ochopo to mano jaloch ma bende ne geto yudo mbi motegno masawa pod ok oyudo loch. Koro nyisi ni giwacho ni kech giwinjo ka Ruku wacho nyoro ni gin gi 2 million ma ging'e ni ka giiko to ginyalo dhi godo e okapu achiel. To manyisi ni kwan ma sani gore ni en achiel maru en nade. Tiwinjo ka jalup jatend piny Kenya machon Rigathi Gachagua bende nosewacho ni ong'eyo ni nitiere chenro moko mar biro pogo masawa mondo owuog ariyo mondo ugwe to kod madiere ni obed tenge tenge to wacho ni en bedo kanyo ndalo 6 mondo mi ong'e ni jokaka ombuchgi cha 2 million cha ochako donjo e kapu achiel ni mondo obed ni en gema kanyakla. Koro nyisi ni mago gin puonj ma bende oganda luo owinjore bed ni somo ni kare gima duong' ahinya en ni to riwruok. ere kaka unyalo bedo kod duond achiel, ere kaka unyalo bedo kod ombuchu e okapu achiel. Gima ng'aka japiny ng'e ni ok en richo mar mondo mi uket ombuchu e okapu achiel kaka oganda. Onge chik moro amora muketho. Chik muketho en mana ni kaka utiyo kod mano e yo machielo manyalo biro kelo pogruok mar oganda kata kelo nyayo sigu kata lwenje ma ka gi kacha. But onge chik moro amora motami ni koro ok inyalo wuoyo kaka jaluo gi dhogi mar dholuo miwach ni wach keturu kuchwa kanyakla. Onge akweda moro amora mar dhoudi mitimo kanyo. Teko marwa oyiengore e achiel marwa kaka oganda. Achiel mar oganda. Kwachake gi kanyo. Okay. Gavana inene nade? Nikech kaka kwano ringore kani, neno ka gima kweth ka kweth, dhoudi ka dhoudi iko utegi ma ka gidhi e wuoth, gisiemo joma nyalo kogi wuoth maber. Kuonde ma ginyalo yie godo dakuon kaka Ogoyo Jakamolo jawacho. Nitie osiepe mamoko ma ok diyie go dakuon. Erokamano. Aba ni idhi yienge ne je ing'e ni eko duogo agoge pod opong'. En gi sirimo. Erokamano. Gi ilo mathoth matene kaka entie. To nikech isemiya adhula, we ago midfield kaeto koro Jay loyo. Victor, aparo ni mana gi kama Ken okete no. Oganda Luo ok en oganda ma ng'ata ang'ata e siasa ma pacho ka. To kata mana dongruok ma pacho ka e mondo mi piny Kenya chop kama ochope ni, nitiere contribution maduong' ma oganda Luo oset keto pacho ka. Kochakore gi kinde mane wanwang'ie independence kata mana loch, ibiro ng'iyo role ma oganda Luo nyotimie. Kendo inyalo paro ni sama koro jowagunda ne miyowa telo pacho kae, chutho ne ging'ado ni Jaramogi Oginga Odinga ema ne giketo telo e lwete. To chuny maler mar jaluo ni ema Jaramogi noneno ni aa, ok dang' uwach ni wan go Uhuru kata wayudo loch ka Kenyatta pod nie jela. Ng'ama ne wakedo go pod nie jela. Ng'ama ne wakedo godo pod nie jela. Koro chuny maler mar jaluo ni. Jaluo en gentleman. Ka en- Jaluo en ng'ama chunye ler. Nyaka wachak gi kanyo. Kendo jaluo kit jaluo e ng'ama kata ji ochwanyore e ot kata e dala kata e anyuola to kogik sa chandruok to jaluo keto chandruok piny ma kata owadgi ma samoro ne ok giwinjrego to kogik ni koro chandruok nitie ng'ato tuo to jaluo weyo kendo modhi one wadgi kendo jaluo weyo ma kogik ni koro en gima mulo gini chakore e anyuola to kogik ni koro en gima mulo jaluo to koro ineno ka joluo weyo gino ma gibi giwuoye kendo gilose e twech achiel ne waneno kinde ma ywaruok nowuok gi tulo ma 207 kaka joluo nowuok e twech achiel kendo kinde duto miyudo ka gimoro osebedo madwaro hinyo jaluo tiyudo ka jaluo biro mochung' gimoro achiel mano kit jaluo jaluo ng'ama ok wit wadgi to bang' independence kanyo wabiro e weche mag bang' kineno kaka gik moko nodhi e kind Jaramogi to gi Kenyatta ka koro oseluongo jogi mokoro koni a role mane jaluo otimo ni koro chalo kaka chalo ni mi jaluo nodonjo e opposition ka Kenyatta ne ogwe tawo kaka jalup mar ka Jaramogi Mos nogwe Jaramogi ogwe tawo kaka jalup mobedo- jatend piny. yes kanye kama chandruok wa nochakore godo Jogi dia ka to Sara tachamo to katine jopiny. ok Ere atine tiende? jopiny kaeto kanyo Jaluo ni- ok ohero mahati. yes Ohero gima ratiro. ohero gima ratiro obiro ma chakre kanyo ineno ka koro wadonjo e opposition koro jaluo en ng'ama igweyo agweya en ng'ama igweyo agweya kiyudo jaluo e lemo mar sirikal tiyudo ka samoro okawo ariyo adek emoluom mondo mine ni such Kenya ni kanyo kaeto bang'e wabiro mineno role mar jaluo e weche mag kedo ne multi-party democracy katiba ma wan godo sani ni ka ok mana jaluo kiweyo independence kata mana ka ok mana jaluo to katiba ni de koro waonge godo ibiro ng'iyo kiweri gi katiba no kata mana duogo multipartism okang' ma jaluo notime kata role ma jaluo notimie ne lach bang' katiba ni ineno ka koro wabiro ma koro nyaka kama wagikie ni mi samoro kawuono wan gi kijende ma tindo mag Gen Z gi ma samoro ok nyal ng'eyo kuma waseaye ma kama koro wagikie ni en ni gi kizungu wawacho ni jaluo osepay a price osechulo nengo mondo piny Kenya bed kama piny Kenya nitiere jaluo ni king'iyo tibiro yudo ka nitiere ndalo moko ma bang' ka Jaramogi nosechwanyore gi Kenyatta koro ninenowa kaka jo opposition to Moi koduogo to en be oluwo mana nyayo mane owacho noluwono mi kinde mathoth ka jaluo ne temo rieyo piny to nineno ni jaluo chalo gima obalo gi sirikal koro kata mana dongruok mane ineno ichiwogi ne bedo matek emomiyo nderni mathoth kaluo sani koka igero Uhuru notemo gero gi matin nderni mathoth kabisa niyudo ka nderni gin mana achiel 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 to kata mana gi dongruok ma kaluo kaluo ni mibiro yudo ka king'iyo to ok inyal yudie kambi mar NYS to i kaluo ni bende mok inyal yude kambi lweny moro amora koso nitie Mar lweny to onge. Aneno mana Coast Guards ema nitiere. Mar NYS moro nitie Lambwe. Machokne mar nego gima maugo. Maugo. Okay. Machane mar maugo mabe king'iyo gimotimo ting'eyo ni mano nyisi ni nitiere wang' mane ing'iyo godo kaluo mi jaluo osepay price to gimosebetie maber E ni seche sam- mag kedo ne piny, jaluo Idwaro. dhi manyo duonde. Sama ber oseneno, en koro ikete tenge. Erokamano nikech ichopo e chuny wach kaka iluongo. Samoro amora ma koro idwaro ka koro tek tidwaro ni mondo jaluo ochopie. Katiba ma koro wan godo ni jaluo othone. Kendo jaluo ka nowuok to wuokie gimoro achiel. Gima osekonyo jaluo ni kuom thuolo malo, kuom thuolo malach jaluo osebet ka loso e twech achiel. Ka nyocha ne otelnwa chien kacha gi thuond luo mane nitiere. Kama oting'o Tom Mboya gini, kama oting'o Jaramogi, kaeto bang'e koro Raila Amolo Odinga manyo oyweyo higa mokalo, koro nyo oduogo bedonwa kaka ogaye. Ma bende kawuono ne jowinjo kendo joneno magwa aparo ni jatend migawo mochung' ne weche mag timbe oganda gi jatend migawo mochung' ne weche mag saga kawuono ni opoda Yes. Kang'o ka Jaramogi. Sorry, Kang'o ka Jaramogi. Kama bende ibiro chak chenro mar gero hembko mar Jakom Raila Odinga. En kar puonjruok kendo kama biro konyo kama duong' ahinya mar somo sigand Jakom Raila Odinga. Nyasaye oket chunye kama okwe. Erokamano Victor. Nyaka walei foundation ni ka Jay pod ok okwanye gi kanyo. Mondo mi wang'e ni to wan kanye to wasewuotho nade. Nikech ok ong'adwa wi yien mondo mi wanwang're kama wantiere ni. En gima important mondo wang'e ni mbele kama wachome ma koro achiel marwa dwarore ni. Wawuotho nade mondo mi wagik kae. Wasetemo ogendini mamoko mana kaka itemo kelo picha manyocha Kalonzo ogolo to jo Linda Wananchi akia kata ne ogole lo Linda Wananchi gi jok mamoko go nyogolo tineno ka gino ng'ado jaluo oko. Kendo jopiny nolwere kanyo kabisa, nitie chal ka gima jomoko we oko. Nang'o? Uwe oko nang'o? Victor, 1992 ka koro ikedo ne multipartism ma koro nonego bed ni Moi dhi dala. Kacha koro ne tekie to ne iparo ni koro kidwaro thul Moi oko to ogendini mamoko gi samoro ne nyalo sirowa. Kendo Jaramogi Oginga ne nigi thuolo maber mar bedo jatend piny. To nwaneno ogandawa ma jo Masawa gi ka koro nogik kar kanyo to gineno ni ah, ka koro jaluo emidwa gole ni mondo ema odonji to afadhali koro Matiba otim ang'o? Odhi adhiya mi neno ka Moi nodong'ie telo. Kane wabiro 2002 nikech ma koro bet chiegni gi Gen Z ginyalo neno kata odoko ni sani koka ne inyuologi. Ginyalo neno to gi rawereni mamoko ogik kama Raila jakom nyowacho ni Kibaki tosha. Ma o kaito oganda Luo manyogo ombulu e twech achiel ne Kibaki mane ok jaluo. Mae ema kiloso gi jok machiegni kanyo to biro nyisi ni bang' jumbe ariyo bang' dweche adek ka koro jakom go simu State House to ok maki. Nikech magi adieri ma nyaka wach ne oganda piny ne oganda Luo. Koro simbe ok maki to ka gin gi miyo moro machielo ma ok adwa luongo nyinge kae mane jatend migawo mar weche mag chike ma bende sani oramo ni dwa bedo jatend piny to kogocho ne Kibaki State House to Kibaki mako mare. Mano watemo motamore. Wabiro 2007 ma bende bet chiegni kae. Jaluo otemo kabisa ma bende kaluwore gi kwano kaka gik moko nogore to en ni jaluo noyombo ombulu no. Omawa gi thuon modhi obedo nyaka sani. Mano tend piny wakedone. 2013 wang'eyo kaka gik moko no otugore mogik kama wagikie ni. Mi nitiere kama iwinji wacho ni kwand oganda Luo ni chalo nade. Nitiere jok ma wasetemo mako godo osiep nikech adier ma Kenya kae en ni ombulu ma pacho kae onge oganda achiel manyalo kawe kende. To wan ing'e ni wamanyo ombulu to kedo ne ratiro bende wakedo ne. Jaluo manyo ombulu to kedo ne weche mag democracy gi bende ne wakedo negi. Mi wasetemo jogi koro nogik kama wacho ni we watem ane oganda jo Wakamba gi wamakie godo osiep. Nikech hawi maber ni migosi Raila Amolo Odinga ne en ng'ama nohere Kenya mangima. Nyocha nohere ma kidhi Kisii to nomako. Kidhi e gweng' Masai to omako. Kidhi Mombasa omako. Mi ncha ne waloso osiep gogendini mamoko. Ka nyocha noyweyo to samoro jomoko ncha paro ni a achiel mar joluo cha koro dhi ruombore piny. Victor. Nitiere joma ncha nogeno ni a joluo koro dhi bedo swing vote. Ma wan emi jomoko kawo wamedo godo to mano e lek ma gin godo nyaka sani emomiyo koro ineno ka ne giketo kwan gi ni to gichalo gima gigolowa oko nikech gineno ni koro wan wadhi bedo jomi imedo godo jomi poro godo mogo mak mana ni kaka kwan ogore to koro gichak giduogo gichich ni jaluo ni chalo gima dwa ochung' kamoro achiel nikech ineno ka gitemo gore gi duond bura mar ODM mani iwinjo ka Riggy G owuon kata Gachagua owuon wacho ni ODM machielo mantiere cha mach otho mach osechul nikech gima ok ochuni tilosie nang'o kaka wajawacho gima ok ochuni tilosie nang'o nikech kuom thuolo malach Victor adier mantie en ni riwruok mag ogendini ma pacho ka e bedo ga tok political parties kibiro e oganda ma Rift Valley ibiro yudo ka gin tok UDA sama ne sama ne Uhuru odonjo e telo ncha ne en gi noriko chako gi tiyene kaeto obiro e Jubilee nyaka ibed gi political parties man gi members of parliament emomiyo sama wawuoye ni ineno ka Gachagua koro keto Murima e toke to kendo DCP neno dhi bedo gi wajumbe ma ok dhi bedo matin ne 50 e od bura mabiro ni koro nitiere yore ariyo matelo bedo godo achiel en political parties ni nyaka ubed gi mbi e od bura. Ka ukeru ukeru maonge duol munyalo loso godo ng'at achiel to yot mondo mi ondigi ong'amu e yo mayot nikech ng'at ka ng'ato loso kien. Kiweyo mano to en ni siasa mawa pod otenore malach e dhoudi kaka wawache cha. Sani king'iyo kata mana jowa ma North Eastern kuonde mabet otuo otuo gi, ineno ka giloso gi dhok achiel nikech gin kinde duto gin ga e sirikal. King'iyo oganda ma koro jomurima go bende ineno ka koro giloso e twech achiel mibiro yudo ka obed stations te nja na atemo samoro ka ginene sa news gi tawinjo jogo nyaka jo bodaboda te gudore sani ka rombe. Gikuodho piny. Oganda okuchegi giwinjo bwana chaka DC. Kata mana ngire mag mbalariany. Kata mana ngire mag mbalariany te Johala matuklu. Mosomo gi ma ok osomo, malake tar gi malake chalo nade, giriwre wang' achiel to gin e dhok adi? Achiel. Dhok achiel. Dhok achiel ma ginie ni Laktar lak, lak, lak matar ni ywe ywe kamoro to gavana obukore ni nyaka dhok total. Achiel ma ginie ni ng'ama igone kwano en oganda Luo, nikech adieri mantiere ni lweny ma koro jogi omoko gi jatend piny ni jatend piny ng'ama ber negi onge tabu. Kama tabu ne nitiere en nikech Jaluo ni e sirikandni. Ah, Fred. Mano e kama wach nitiere. Mane dag wach bedo ne Jaluo sirikal emomiyo ineno jogi ne ogo ombulu gi mirima ol kalau bila cha ang'e ni ang' nwabiye mano gi significance mare. Koro Jaluo ni emigone kwan ni kapo nono ginyalo barore je biro biro e significance mar riwruokwa to kinyalo barwa ma koro inyalo go wiye ma Victor koro olokore go J Bonyo, Ken olokore goyo gavana, koro ugoru kiun to gidhi giwacho ni dong joka wasetieko koro mbuchgi ok dhi biro e twech adi. Achiel. Bende kata koro kigo ng'at machielo to Jaluo ni ema konyi goye mabe kidwa go ng'ato to ok iti go oganda cha mondo odhi ogo Ken. Ah, Jaluo ni ema ikawo gimoro matin to itieko kode to Jaluo ni ema koro goni Ken kaeto ubedo mayom yom. Policy moro nitiere Israel ni ka jowasiki ariyo dhaw to ok i-support konchiel, iwegi gore ma gibed mayom yom te. Koro mae e gima ni idwarie kindwa ka mondo Jaluo otore kendgi ma ka koro gik sama wadhi e lweny to use gouru ma koro leke uturo uwegi kendu. Ang'e ni joma dongo obedo winjowa. Mae makelie significance mar ni Jaluo ni nyaka diye adiya ma tekone dog piny. To hawi maber kaka Nyasaye konyowa ni kata ne ogai marwa Raila Amolo Odinga oyweyo kamano, tineno ka riwruok mar oganda Luo ni kata odoko ni pupni gi tungni ma koni gi koni nitie, lakini Jaluo ineno ka odwa dong' wang' achiel. Kendo ineno ka bang' ka yamo wuyo, ineno ka wachalo gima wadwa chokore kendo. Ineno ka koro chokruok moro king'iyo dwe dweche 2 mokalo ni, chokruok moro biro ma ok odewo political party ma ng'ato nitie. Ineno ka Jaluo ni dwa temo wuoyo gi dhok achiel kama wachomo ni to mae marachie ne jogi. Nikech onge kwano minyalo goyo mar siasa kama wachomo 2027 obed 2032 kigolo Jaluo e mesa. Nikech en ng'ama jachir, en ng'ama wacho pache, en ng'ama koramie gimoro achiel, to achiel marwa no emomiyo oseluorowa kamoro amora ma kiwachie ni in Victor Juma Otieno, meda meda Otieno no, tisetieko wach. Kiwacho wacha ni in governor kata koro aonge portfolio kamano, to wachie awacha no nitiere kaka ing'iyi. Mae emomiyo oseluoro oganda Luo to ok oluorwa ne gimoro amora nikech achiel marwa to nikech chir ma wan godo. Nikech mbi ma wan godo ma kwaramo ni gima wadwaro to en gima Jaluo biro nyaka dwaro ma waluwe. kata inege kata chalo nade to giluorowa nikech dhi gik kama ka koro gik to Jaluo ok wit wadgi. Okay. Senior, wan kanye? Wasechopo kanye? To lweny ng'eny, lwenje ng'eny ndi. Gavana owacho ni chuny wach manitie ka en ni bedo oganda Luo kaka nie chuny kamitokene. E kuku mar wach momiyo neno ka gima nitiere paro mamoko mar temo kelo achiedh nade piny Luo ka gi tuomruok e piny Luo ka. Inene nade in? Erokamano VOJ, ok miriambo. Mokwongo kauru mos mar jaduong' Olang'o Nyabola. Wakaw mos. Owinjo chenro kendo kona mosu. Erokamano. Koni VOJ nyaka upang udhi ulime e dala baro kwiri. Koro wabro pango mondo wadhi walim jaduong'. En jaduong' manigi wisdom mang'eny ahinya. Kabisa. Koro wabro pango mondo wadhi wanene. Erokamano. Fred ni chalona kosetieko chenro. Nikech gik ma Fred owacho to gi ma Ken owacho emomiyo wapenjo kacha ni wan kanye e siasa kaka oganda Kaka maluo. oganda Luo. To king'iyo oganda maluo e siasa mar Kenya, nyaka wapar ne jowa ni to waa kanye to onego wadhi kanye. Aparo ni ng'ato nyalo penjo ni to kawuono gik motimore, opira nyo ogo Spain gi Argentina, siasa nye ng'eny olkola, ang'o miyo kawuono wabiro nwadwa wacho ni to Luo ni kanye e siasa? Ng'ato ang'ata mawinjowa kata nenowa sani nyaka kuong ng'eyo ni to siasa important machalo nade e ngima japiny ma Kenya ka. Nikech siasa e sikul nowachnwa ni en pogo mwandu mar piny. Mano e siasa. To pok mwandu mar pinyni ipoge ne ng'a? Ipoge ne oganda manie piny. Emomiyo nyaka wago mbaka to wapenjre ni kaka oganda e siasa ma thurwa kani wachung' kanye, wadwa dhi kanye to wadwa dhi nade. Gima jowetena gi osewacho duoka gimoro miwachoga ni samidwa dhi wuoth, jok midwa dhi godo wuoth nyaka idar ka ng'or, kik bedie tama. Nikech ka tama nitie kanyo, to en ema ang' iyudo ni o ng'ato ne ni ka to diyo ne mar owang'e. O nyamina mondi moro ne ni ka to lal gi joka gana. Oketho wuoth. Okone maro ni ndisori manade. Omiyo ohag mar. Wang'e lel gi maro. Ni un e wuoth to ni maro go jak bada lwar e kora. Nyaka idar jok midhi go wuoth ming'e ni Fred ni kadhi godo wuoth to ka ang' waduogo to report ber. Ken ni ka ang' waduogo to report ber. VOJ ni report ber. Anto ripoda ber. Imiya ga marach. Kar ing'e miende ni. Emomiyo oganda Luo nyaka penjre. Ni to wuodhe mwadwa wuotho ahinya ahinya to tok nindo mar Raila Amolo Odinga. Nikech ne en sulwe marwa. En ema notawa nomiwa direction. To toke ka koro onge. Wadwa dhi wuoth gi joma chalo nade. To en wuodh siasa, ok en wuoth moro amora. To sama wadhi e wuothni, wawuotho nang'o? Emomiyo nyaka wago mbaka ni kawuono. Obado kiwinja nitie gimoro kanda moro mar Rigathi Manyoro madwa ni ituge mondo ka jothurwa nyalo winjo gik manowacho kaluwore ni gin joma sawa. Ang'o gang'o ma gitimo ang'owa ma ginenore godo e kit siasa ma Kenya ka. Ka wanyalo yudo kandano mondo eka wadhi mbele. Yes, Obado. Na ndio unaona the only way William Ruto can come back to power is if he succeeds to divide the mountain and the mountain vote. Once we are united as a community, as a people, as a region, our votes added to the rest of Kenyans ataenda nyumbani asubuhi. Na ndio naona halali ametafuta mtu naitwa Roko na ile mtu naitwa Soprano. Si mnajua Soprano? Anasema atigawa Mount Kenya East and West. Na haiwezekani. Mimi nikimaliza kazi niko nayo wa Munyoro, nitaenda Embu na Meru siku 6. Huko niende niongee na watu wetu tuelewane. Wameniambia niende. Ametafuta Kimani Ichung'wa, anamwambia toa Kiambu kwa mlima. We cannot divide this mountain. It must stay as one. And once the mountain vote is one, tutasaidiana na Wakenya wengine kumpeleka nyumbani. But if we are divided, huyu mtu anaweza rudi. We must be united. We must be united. Oganda koganda nyaka riwre. Ing'e ni gimiwacho no en gima mane chuny wach nikech king'iyo Natembeya kocha, Yes. gin be gilang gisebedo ka gibiro kanyakla. Kidhi Coast kocha, CS Joho gi speaker mar Senate, Senate. gi jotelo CS mamoko. Mvurya gi mamoko. Yes. Gisebedo ka gidwaro put mopogore opogore. Kidhi Maka, en mbaka ma ji goyo. Riwruok mar oganda. Nikech sama udhi e mbaka kata wuoth mar siasa ni, tipenjou ni wuotho nade. Wuothou ni ok en ni ugoye koko, ok en ni un ema uyie dhi e street. Uwuotho ji adi. Emomiyo ineno ka Rigathi wacho ni nyaka giriwre. Kata bedo na ni giriwre ni gidwa golo Ruto, ber. Mano e kwandgi. Kata bedo na ni giriwre gidwa tero Ruto kendo e term mar ariyo, ber. Mano e kwande. Nikech sama giriwore cha, ng'ata ang'ata mago kodgi mbaka ong'e value Nengo mar margi. riwruokni. Nengo mar riwruokgi no. Nikech sama pod ukeni, to ubro we ni dhano oherou. To giherou nikech mna koko mugoyono. To ka ang' ochopo kuma koro ji poge gi lemo, mwandu mar piny, tikonu wuotho nade. Gimudwaro ni, bende un goteku mar rite, bende utiyone matek. Emomiyo kata ka jotendwa kata jo ma johera ma joluo te pok owacho one term gi two term. Gima duong' moloyo en ni to bende wariwore kaka oganda. Nikech wuodh siasa ni kok wariwore e VOJ, to wabro neno matek mbele ka kabisa. Nikech kamoro amora midhiye tipenji ni ne un ji adi? Dibed ni wanyalo neno gima Jakoyo Midio ne okoro ni ne oganda ne dhi neno. Mudho. Wabro neno mudho. Nikech ka ok wariwore, to bed ni William Ruto dok, to obro penjowa ni uwuotho nade. Kok wariwore, United Opposition kodonjo e telo, gibro penjowa ni uwuotho nade. To kok wakelo negi numbers ma gidwaro no, tibro koni kara rituru monde, e shareholders pod wapango marwa, wabro luongou bang'e. To remember e wawacho ni siasa en pok mwandu Mar piny. mar piny. Ing'e ni jaluo riek. It is my right to get equal development from the government. I pay taxes. It is in the Wuora, constitution. mago mna gik mondiki e buk otas. Wasechulo osuru higni adi nyaka ne piny Kenya chak. Mano kaka onego bedi, Mano e kaka onego bedi. kaka en opogore gi kaka onego bedi. Opogore mabor. Opogore. Emomiyo kwandwa nyaka chakre gi riwruok marwa. E siasa mar piny Kenya kae sama wadhi 2027 to kik wago mbele 2032. Okay. Nikech king'iyo sani wuondruok moro bende nitie mang'eny. We mondo awachie. Wuondruok mane senior yawa. Ing'e ni sani oganda mang'eny wacho ni oh, we miss Raila Odinga, if Raila Odinga was here. To mage jok ma Raila osechung' diuchiel to nok ogone kura mondo oket ang'o e kom tend piny. We mondo awachi, awacho ayweyo. Wachi. Wachi. An awuod kowa kawacho dichiel. Gik moko te ipedho e mesa. Eh. Wach mar kadi e bwo mesa tinde onge. Onge. Sani kineno e mbui ka, we miss Raila Odinga, if Jakom would have been there, sijui ang'o. To kane Jakom ni ombulu mondo ogone kura to ne gikoni huyo ni mjaruo. Oh, ng'ano kwame ang'o. Ni To kodonjo wabro rwako wabro nyasa. rwako nyasa. To magi are structural things mano chak gi wakoloni. Mano ng'eyo kit ler mar wi jaluo. Mano ng'eyo kit mbi ma jaluo ni godo. Mano ng'eyo kit chenro maber mane jaluo ni godo mar piny Kenya. To gikoni ooyo ng'ani kwawene nafas mokawo kom. To bro keto Kenya kama berie moloyo. Gik maricho richo mwatimo mwa entertain gi ok wabiyudo ang'o nafas. Emomiyo keto ni jaluo iketo thenge mar sirikal ochalo ga policy mar joma ni ang'owa e loch. Kwano mar tengowa. Hey, VOJ kidonje ministries gi, directors, head of programs, ang'ang'o ma joluo ng'eny. To penjie ng'ato ni isebet e komno higni adi? Dak isesude, dak isebede deputy under secretary gere gi. Oboke kobiro, karata mar jaluo Keto piny. keto piny. Amotho act kaka DG ka Higni adi? thuolo maromo nade? Eh. Ndalo moko jondiko ma jorieko nondiko ni celebrated abroad Exactly. to dalagi ka to Ignored at neno kaka- home. ignored at home. So, Mano bedo ma- wach malich ahinya. Eh. WHO mangima oyange kaka Oyange. achiel kuom jolony e Eh, weche siwandha mag mar thieth. thieth. To ka to mana acting higni karibu ang'wen. To chik mar sirikal wacho ni ok inyal act Eh. higni modhawo kamano. To ok en ng'ato achiel. So magi e penjo ma nyaka wapenjore kaka oganda. Ni to kwadhi e wuodhegi, to wadhi nang'o? Nikech kok wariwore, to wawuotho mokelore okelore, te machopo kuonde ma strategic ma koro idwarowa, tikoni to Fred to ing'e ni ok iwuotho gi ji te. Eh. Ok iwuotho gi ji te. Mano emomiyo Western ok osebedo negi mayot ahinya. Eh. Riwruok mar oganda e wuodh siasa important. To kuseriworu kaka oganda, to bende nyaka ung'iye ni namba u chalo nade. Ken owacho gimoro ka. Ni kata wariwore, to ok wawuok oko wago kura. Nikech at the end of the day, nyaka ang' nwagone ng'ato kura. Raila Odinga koro onge. Nyasaye oket chunye kama okwe. To nyaka jaluo bende ang' ne penjre ni to ng'awa ma wasiro manyalo timo ang'owa? Miyo gigo mwaneno, gigo mwadwaro wadhi yudo. Yien an akonega ji ni economic activity mar josakwa en boto kata dwar. Wan ok wapur. Pur ni wapuro apura nikech koro kik wadag e bungu ahinya. Tijwa malong'o kata nam ok wadhi. Tijwa malong'o en dwar. Wachiew achiewa gokinyi to wadhi manyo le e bungu. Nikech sakwa bungu. So sama pok idhi e bungu, kudhi dwar, ng'ato ka ng'ato wuok gi guogine. To kata in gi guogi, nyaka ibed gi tong'. Nyaka ibed gi beti. Okapu be nyaka ibed go kata gunia nikech ka ang' Alan bro koni. Sama ang' useyudo ngaw ma koro osepoge, in ngaw ni ni bamne kane iyudo, idwa ting'e toki, nyaka isoye opuko, ofuko moro kata gunia kata okapu eka ang' idok kod ang'o dala. So ang'o ma nyaka watim kaka oganda Luo? En ni nyaka wakaw kura bende. Nyaka wakaw kura. Sigana moro nwatimo ka higa mar 2023 kachakore. Mane wago kwano kariwore gi data duto mane wayudo ka IEBC. Nwayudo, sigana no notime gi Chris Owino. Ni kura duto manonindo e counties 4 ma Kaluo ne en kura 780,000. Mano kwasego kwano mwakoni wawach ni ji 200,000 notho e kinde mane IEBC ogolo register mare dwe mar 4 to gi chieng' mar yiero. Wagolo ji 200,000 mwawach ni notho. Mamoko ni e jela ok ogo kura go. Pod ne Kaluo dong' kura 780,000 manok ogo. Kwan mamalo ahinya. Ruto nowacho ni oyombo Raila Odinga gi kura adi? 200,000 kende. Koro kura ni e tekowa. Kura ni e mwandu mwadhi manyo kuom sirikal. Nikech kata po ni wariwore, riwruok ber. Yes. To pok mar mwandu ni pod dhi lure gi kura. Nyaka otenre kod kura ma oganda Luo dhi kawo, ma chieng' goye no, goyo. Gigoye kar rombgi. Emomiyo sani kaber to kinyi ma walose kawuono ne wayiere ni waseriwore kaka oganda. Yes. Nikech ok ane gigo mapogowa. Ok apar ni oganda Luo opogore. Oganda Luo ni kamoro achiel. Sani kigo kwano king'iyo tineno ka oganda Luo riwore ahinya e tok party leader mar ODM Dr. Oburu Oginga. Kata bedo mana ni gin jochama mamoko. Taneno kaka Dr. Oburu luongo buche mag josiasa wagi to josiasa wagi timo ang'o? Dhiye maber. Oganda bende ber kamano. Emomiyo ineno ka Mount Kenya Rigathi Gachagua koluongo buchene to jogi timo ang'o? Dhi kata bed mana ni ok iwinjri kode e paro kihere to nyaka iwinje nikech oganda ka oganda nyaka bed gi ng'ama riwo wigi. Ne kaka Mwangi Kiunjuri gini nyo nitiere Olkalau. Kalau tok yiero tok yiero to gidhi Panari kuma ne ng'ani nitie to gibet abeta ji gomna mbaka. Siasa ok en sigu. But oganda nyaka bedie gi ng'ano. Aneno ga ka nitie jomoko mawacho ni yo Oburu okawo timo ang'o gik mang'eny. Takonegi ni ing'eyo ni sani kidwa pog gimoro amora e Luo ka, ok bi penjwa wate. Ibro manyie ng'at achiel midhi penje. Kata mana jo United Opposition sani, ka gidwa penjo gimoro oganda Luo, tibro winjo ni ne gigone Dr. Oburu Oginga simu. Ema gidwa losogo mondo gipenje ni to jaduong', kaluo chalo nade? Jaduong' ang'a timore? Nyaka bedie ng'atno moganda riwore e toke. Kata William ema dwaro ng'ato State House to nyaka ang' omany ma Nyaka ang' omanye. Erokamano. Waduogo e wachno nyakwara Mogajwang' nitiere weche ka mathoth ahinya. Achiel marwa e teko marwa. Ombulu e teko mari ka jago kura nyakwara Mogajwang'. Piny mar Kenya ni mwandu ne ipogo mana kokalo kuom teko marwa kaka jogo ombulu nyakwara Mogi. Kuom mano, ka en jalo ma oseyudo kipande mare manyien, dhi mondo indikri kaka jago ombulu. Itime e ofise mag IEBC e constituency. Kendo amor ahinya gi okenge mamoko ma jopiny giwegi gi yawuot Luo gi nyi Luo ma Nyasaye ogwedho gi lwetgi moro ma gitimo godo mobilization mar ndiko kura kanyakla kod bende ndiko kipande ne joma onge kod kipande. Ruodhi gi jolupgi ma kamoro timo kinda mar keyo kipande ma oseduogo ne wegi ber ndi. To in bende kane indiko kipande, dhi kata mana Huduma Center idhi lime kama ne indike kipande mari idhi lime, ma biro konyi e lweny mabiro ka nyakwar Mgajwang'. Ma emomiyo mbaka kinde ka kinde wagoyo nikech siasa kaka Hasini osewache en kaka ipogo mwandu mar piny. Wakawo yueyo, in be inyalo nyiswa pachi nikech ka waduogo en gi bathe moro ma bende wabro lega nena e chenro ni nyakwar Ramogi. Med mana kete ka, ma en kaka wanene e Radio Ramogi kaachiel kod Ramogi TV. E gweng' ka gweng', e ot ka ot, nitie mich moro marito mondo onenre e piny. An adil mana gi beats kende. Chwech lwedo mawuoyo e wi sigendni mag ogandawa. Mana kidi, ma En kidi kidi. ma pink. Pink, En kidi ma pink. En mano a natural pink soapstone. En lek ma ok nyal ling' ngang'. Kuom tienge mang'eny, joma nigi lony osebedo e kindwa. Koro wasungogi kendo waketogi ayanga mondo girieny. Pok ma in go, sunga marwa. Ng'at ma timo gimoro ma unique yudo ni product minyiewo ni uwe peke yake ndo unakuwa nayo. Local talent should be supported because they make you something that is personal to you. Pok opogore kod Sharon Ong'ao tich ang'wen sa ariyo okinyi. Kik bayi. Mondo iyud wendani kaka skiza tune mari, di mana star 812 star 784 hash. To parie ni Ramogi TV enie ot mar jower te. Loch gwenge en hawi, ber koso richo. Gin mage monego bed ni gitimo to gin mage mok owinjore gitim. Chieng' tich ariyo juma ka juma, wapenjo mabeyo, wanono maricho kod mago ma gwen kuro. Chakre saa ang'wen mar okinyi nyaka saa abiriyo mar odiochieng'. Wapedhe kaka en kendo watiele kaka obiro nikech duond jopiny nitiere kod teko. Wapenjo ni sama gidhi tich woko bi giyudo pesa donge gigero go pinygi ang'o momiyo sama koro giyudo sida to koro Ruto ling' thi. Tudi kod an Sharon Ong'ao juma ka juma mar mondo mi wanon penjo ma kamagi kendo waduokgi e yorno ma adimba. Hera, andhoga, adiera. Nayie kodi. Nok ang'e ni ninyalo timri malich kamae. Ich lach ok duong' dhoot. Obiro donjo to okawo. Nyaka sani pod in ikia gimoro amora mantiere e pacha. Hera miyo ng'ato bedo gi teko mar timo gimoro. Kendo nyalo lokore pap mar lweny. Odni opong'o mana hawi marach lilo. Makruok gi ng'ato nigi nengo mare. Ing'eyo gima rach kodi en ni onge ng'ato ang'ata e piny ka mada bedo gi wat kodi. Oromo niti. Remo biro yiero bedo korka ng'a. Kata kapo ni wan jokorgi nyako, mano ok onyiso ni wan waonge ratiro mekwa, omiyo an abiro chung' kode. Onge gima siko kopondo nyaka chieng'. Sama dera chiegni, gik moko duto wang'. Sanju gi Rajiv en ng'at achiel. Waya donge wach adier. Parineti. Wuok tich nyaka ngeso. Saa 2:15 otieno. Be isepenjori e sigendni mayudore kuonde ma waluongo ni pachowa? Kapuonja ni nobiro nikech gwenyruok e kind owete. Riwri kodwa mondo wanon sigendni mabeyo mag kuonde ma wadakie. Ahero nera nitie ninyuo kong'o kacha niluongo ni kilap jokowili. Kochakore e bombe madongo nyaka e gwenge ma iye iye. Otusenge en piny joimbo mar oganda miluongo ni Wasenge. Ng'e gigo mamiyo oganda ka oganda bedo mopogore. Ma nweng'o ma wan godo ka en mar kunyo goldi. Urudi. En kama ji duoge ji ok lal. Ng'e weche mane osekalo. Chon chande lweny ne nitie kor e gweng'. Rwako sigendni mag kuonde ma wadakie. Iwacho ni kibedo piny e kom, kineno ng'ama lwete fware kama, mano nyiso ni jakano mulo ka pi osechopo e bwo mesa. Ng'e gwengewa chieng' tich ariyo saa 3 otieno mana e Ramogi TV. Chal mar pinywa en gima ichiko e mbaka ma wabedo godo kanyachiel. Ok oripo bed ni warito Trevor nyaka issue obedie. Nikech leadership is not just felt in a crisis. Chakre wach yuto nyaka somo, wach telo nyaka ngima mapile. Jopiny dwaro ni ujang. Jopiny dwaro ni omiye strategy kaka ng'ani dok dala. Owe ponde tok agwambo. Penjo madongo dwaro dwoko makare. Wachiwo duol maduong' ahinya. Jotelo, jotim nonro kod jogo matemo kelo lokruok. Tichwa mokwongo namba 1 en ng'iyo kaka warito kendo wakonyo jopiny. Omiyo ka joka dhi marach to nyaka koro wanyisgi. Dwarore ni wang'e, wapenjre penjo kendo wayud dwoko. Riwri kod Trevor Ombija tich adek saa 3 otieno mana e Ramogi TV. Mana kamano nyakwar Mgajwang', kaka pile maendi en chenro ma bende in bende oriwi kaka janeno kendo jawinjo marwa. Mae momiyo e thuoloni wasomo ote ma ioro kaachiel kod in bende imiwa pachi kaka ineno weche manye wachako godo e chenro ma kawuono. Wan kod Air Force Base Kisumu Old Airport VOJ, ma ote mar Salim. Machielo chako wacho ni kata mana NYS camp moro nitie Kisumo, moro be nitie nyaka Ugunja. Okay, erokamano ahinya. Ano ada, mae momiyo wawacho ni gini oriwo ji te. Mano Charles Makongoko, there is an NYS camp in Ugunja. Erokamano ahinya. Mano commissioner. Mano commissioner. Na mose. Wuod game. Mano nera. Mano nera. Erokamano ahinya. Morning VOJ, jowa ma joluo makelo barruok e kindwa kelonwa pek kabisa. Giwe kelonwa confusion. Jack Osodo Jasindo nene kama ne ote mare ka. Erokamano ahinya. Japuonj mano Kola Junior kantie Nyakach oyawore uru te mosna yawuot Luo kaka wanene tim amor kodgi te. Enox Kola Junior uwacho weche mangima manigi nengo, weche ma onego bed ni nuoyo kinde ka kinde mondo piny Luo omed winjo kaka ojiwo weche mag achiel marwa. Enox Kola Junior, erokamano ahinya kuom ote mari ka. Stanley Ogada Janyando, erokamano ahinya, wacho ni amoso bench duto. Donge uneno ka gavana Orengo kod Linda Wananchi pogo oganda Luo e yiero mabero oganda Luo ok dhi go kura e tuech achiel kaka osebedoga as from 1992. Jaluo pod kia wuondo josiasa kaka oganda jo Kikuyu timo. Gichami, gioli, gikone to ging'eyo kama gigoye kura margi. Oganda na ma jaluo ni to kwerie wang'i, gikia chiemo mos, gin noisy, bende somo pachwa bende yot ndi. Chalo wan noisy. Nadwa pime mana gi gweno ma manie goro. Yani chiemo tinjako dhogi matek. Chwado dhogi. It is my right. The constitution says. Yes. Geni mago ber. Tadiera opogore. Emomiyo constitution says ni it is my right ni wasebede piny Kenya ka higni mang'eny. Wachulo osuru, watimo gigi to nitie gik mapok otimnwa kaka oganda. Apani jaluo nyaka goye mbaka ni to kinde mane Moi wuod Odongo ni e telo. Jaluo ne ng'ama chalo nade e piny Kenya ka. Chal ni VOJ nyaka koro wamanye jowa mane nitie siasa to gi sirikal ndalo Moi wuod Odongo mondo gigoye mbaka. Ing'e ni nyocha awinjo ka min piny loso kane en e chenro mar choko omenda e kanisa moro Homa Bay kocha. Homa Bay. Mowacho kaka nomanyo sikul ne nyithinde. To ma ja Kenya monyuol Kenya ma jonyuol gi jo Kenya nigi ratiro kaka ng'ato ang'ata. To onge sikul moyie rwakogi. Nikech ang'o? Mokwongo gin nyithi Raila Amolo Odinga, gin nyithi Joluo. Mbekni gi nyaka wago. To gimomiyo nyaka wagogi mondo wapuonj ogandawa ni Jaluo osebedo kama tek higni mang'eny. To riwruok marwa miyo wabedo gi teko ma kata ka ng'ato obiro irwa to wanyalo penje penjo, to wanyalo chike, to wanyalo keto demands magwa. Ni wadwaro 1 2 3. To gik ma nyaka watim gi gini en ni riwruok ni nyaka wamede gombulu. Nikech wariwore to waonge ombulu, ang'o maditim? Onge. So nyaka wabed deliberate koro VOJ mondo wamanyie ji ma sirikande mokalo mondo jowo owinjie kaka sirikande mokalo ne tiyo gi Jaluo. Mondo wagoye machiemo to wapenjre ni bende magi kuonde mwadoke, bende magi e gik mwadwaro, to kar ang'o gang'o ma nyaka watim kwadhi mbele mar mondo wane ni oganda mar Jaluo ni e mbaka moro amora magore e piny Kenya ka nyaka winjwa, nyaka luorwa. Okay. Bro bedo maber. Erokamano. Mana ka adok iri gavana dakika achiel, aeto Ken be dakika achiel, nikech ageno ni wachiegni duogo e Ramogi Radio ka. Nitie ng'ato penjo ka ni to en ang'o ma Jaluo yude e sirikal mar Ruto ni malit ne Rigathi Gachagua? Rigathi Mama Esther kawuok Siaya penjo kamano. Wakone Mama Esther ni en ang'o ma Jaluo yude e sirikal malit ne Rigathi Gachagua? En ang'o mar Gachagua mane Jaluo nochamo? Gachagua neno ni sirikand ni en ema nokedo ne. Ma nyocha nomiyo betie. To koro Jaluo ema chieme. Jaluo ema koro chamo luche. Oneno ni Jaluo ema chamo luche. Hey, Mama Esther. Jal ma wacho ni wan gi NYS to gi kuonde lweny ka. Yes. En adier ni wantiere but gigo nyalo bedo 1 2 3. But pek margi kaluo. Kanye misewinjie ni jatend piny odhi e graduation mar jo NYS gi e NYS camp mantiere Ugunja no. Mantiere Siaya no. Gigi sama gintiere to nitiere ber mabiro kodgi. Kidhi kaka Gilgil town odongore nikech NYS, nikech kambi mar jolweny mantiere Lanet. Tiende ni nitiere jok man kanyo ma nyalo timo supplies e area no. Ute adi mag nindo kata town mogerore gi NYS mantiere kuonde ma nitiere Kaluo. Nikech Homa Bay cha ok apar nitiere moro be ka nitie to nikech akia nyaka be noonge. Tiende ni komigi maino mathoth king'iyo Gilgil ogerore nikech ang'o? Nyaka wawach ne jowa adier. Ok dhi kawo akumba moro mothechore ni bora noket kanyo gi jo gi jo NYS 3. Kuonde wa ibiro yudo ka prisons ema olosie maber. Nyaka sama gigi nitiere to nitiere resources, nitiere ng'ato mo jolweny gi odak e kambi kanyo. Ng'at modhi okawo nengo kata mana mag lope yudo komedore e area no. Nikech ng'ato kodhi oloso plode moro matin to jolweny ka ok gitemo dakie kambi. Nitiere moko ma ang' ne dag e ode, ginyiewo alot to ginyiewo omena gi mwandu mantiere Kaluo kae. Magi ma wang'iyo ni nitiere kaka nineno ga Kaluo. Ni a kuno kuma ka jolweny odhi odakie mang'eny to gik mang'eny nyalo timore. Koro king'iyo tibiro yudo ka thoth gigi nodhi oter kochakore gi Kenyatta, notero kuonde ma noneno ni ne safe. Moi be kobiro to ineno ka gigi ni mana Eldoret kae, kembe madongo gi mag jolweny gi. Magi gik ma ka sama unie telo kata uchiegni gi telo tiyudo ka biro. Eka mokwongo ni ka jatend piny ni ineno ka koro kata mana State House ma Kisumo cha. Jatend piny William Ruto to gi State Lodge ma Homa Bay eka koro nye chalo kama Homa Bay kuonde gi bende chalie kama oganda Luo kata oganda jo Kenya nitiere. Koro adier mantiere ni joluo osebedo marginalized. Nikech ing'e ni onge boma maduong' moro amora e Kenya ka maonge kod kambi mar jolweny. Onge. Nitiere gik mamoko manyiso ni sirikal nitiere kanyo. Nitiere kanyo. Eh. Nitiere kidhi Nakuru ne kaka chalo. Ma ok dang' waluong ni Kisumu en city to waonge gi military base. Onge. Waonge kata gi mana discipline forces training center moro amora. Kaluo. Kata mana Kenya Wildlife Services, kata mana mana jo Coast Guards. Wan mana gi satellite camp mar Coast Guards kende. Man gi dhano maromo mana mana 15 20 kende. Gima duong' ma wan go en jela mar Kodiaga. Koro twewa twewa wajoricho. Wan noket ma kama inyalo twewa. Ken, ka watieko kapok wadok ir jopiny. Jopiny oloso. Aneno ka Obado ng'ato wacho ka ni ng'ato penjo ka ni kwani joluo kende ema nokedo ne pinyni. Ng'ato no en ng'a? Wamiwa nyinge mondo. Martin Eri Warambo. Koro dwaro nang'o? Okay, yani aparo ni ochalo ywak ma en go. Kwani joluo kende ma kedo ne pinyni, what about jowa ma jokarabuon? Kaka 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 thothne ung'iyo kata mana gima waluongo ni architecture mar human rights kata human rights space. Yes. Iyudo ni kanyo oganda Luo ma ng'eny ndi kata ne weche mag kedo ne lwasi maber mar dongruok mar piny oganda Luo ma ng'eny ndi King'iyo to kata thothne mana ng'anyo gichulo mane otimore gichulo gichulo gi rembgi. Kata ng'anyo Victor manyo otimore nyoro ni mar 25th ni. Oganda king'iyo kijende abiriyo manyo omaki. Ang'wen manyocha nolal go ka. Adek kuomgi gin joluo. Kech jaluo ohero piny Kenya ni. To kama jaiye wache ni kwahero piny Kenya ni kendo wahero pinywa adier, koro nyaka wahere gombulu bende. Koro nyaka kik nyiswa kendo ni joluo namba un godo kogik e mkutano mar rally to kendo ubiro kar rombu to ok ugo ombulu. Wan bende ose itemo wacho niya, nitie jarieko moro manowacho ni kik ipenj gima piny osetimoni. Ipenj ni to in isetimo ne pinyu ang'o? Isetimo ne pinyu ang'o? Oganda Luo osetimo ne piny Kenya gik maneno. Koro en kinde mondo piny Kenya ni be otimne piny Luo ng'uono. Koso? To ng'uono no be ok timni ni koro kelni. Nyaka ng'uono no bende onge e piny siasa kae. En na gima ikedo tidhi ikawe kendi. We asom ne ng'ano report moro mar victims, jok mosehinyore kata osetho e ng'anyo kochakore eluf higa 2017 nyaka sani. Kuom thoe 221 e lwet obila gi jomahundu mamoko sama ng'anyo timore e pacho ka. Jaluo osetho 87. En e oganda manigi ji mosetho mang'eny. Kiluwe gi Kikuyu nitiere 56 gi Kamba 28 asto oganda mamoko no. Kichak ing'iyo kochakore higa mar 2017 nyaka 2023 king'iyo regions ma ji osethoe mang'eny magi thoe ma karibu lawo mana 500. Nyanza region osebedo gi thoe maromo 300 gi hinyruok. Nyanza region en kaluo. Kendo king'iyo achak ang'iyo ne statistics moro ka. Sama ing'iyo no daher mar paro ne jo Kanyanam ni waseduogo e Ramogi Radio kar chuny jaluo bende bang' weche manyien ma lak saa 3 okinyi ma kawuono. Ajenda maduong' ma wayalo ka en achiel mar oganda Luo kod kaka waikore ne siasa mabiro ne ni to piny Luo king'iyo ni wan kanye e siasa mar piny Kenya ni. Mane mbaka ma watemo go ka in be inyalo golo pachi achiel kachiel. Senior, wach poni e lweti. Erokamano. Gima iluongo ni serious injuries report no. Iwacho ni e kinde mar higa mar 2017 nyaka 2023 oganda Luo nohinyore ji 252 kuom ji 329, 77%. 77%. Magi kwan mag sirikal ma sirikal nigodo ne gin joluo moyudo hinyruok. 77. To koro king'iyo duto ni to en region mane mosehinyore ahinya kochakore higa mar 2017 nyaka sani e weche mag thoe, hinyruok ndalo ng'anyo, oganda Luo kawo 30% e gigi te. Koro ka Nairobi en Nyanza region 30%, Nairobi ting'e ni Nairobi ni bende king'iyo tribe, to tribe maneno ka lead ka en Jaluo. Nairobi 26, Mount Kenya 19, Rift Valley 12, area mar Machakos Makueni 5, Kakamega Busia 4, gi Coast 4. Nyisi ni penjo ma bwana ni penjo ni to oganda Luo ema nyaka gore ne piny Kenya. En nikech oganda Luo osechodore ne piny Kenya nikech pile pile injustice matimore. Wawuok mbele, wakwero to wawacho ni ok ber. Kama piny Kenya dhiye marach, wachodorega. E gima Fred wacho mokwongo chande. Ni wawuok oko. Ok wahero ni gimoro timore marach. To wasetemo ndarano. Wapuro, wakomo, wadoyo, cham kochiek mwakayo, to jomoko ema yudo ber. Emomiyo nyaka koro ka waseriwore to wan gi kuchwa. Ng'ata ang'ata madwarowa nyaka kuong luorwa. Respect. Oganda Luo ni wacho gik mang'eny kuome VOJ. Achaye mana mochawa godo e kor piny Kenya ka ng'eny. Magi adiera ma nyaka wawachi. Ng'eny. Emomiyo ka wariwore to wan gi kura. To koro wabende wathicha athicha ne ji e town ka, mwakonegi ni kok imiyowa ma, to ok wawinj wachni. Kok watimo ma, to ok wawinj wachni. Emomiyo nyaka wadogi, to wang'i ni bende wariwore. To ka waseriwore, bende wan gi kura moromo e wuoth mwadhiye mar siasa ni. Erokamano. Bende wan gi kura moromo e wuodhwa mar siasa ni nyakwar Mugajwang'. Wachni kuomi kaka ka in jalo mapok ondiko kura nikech wang'ni nyaka wakete mopogore. Winj ane kaka jodongo kokalo kuom aput mar jodong Luo yande bende olose wachni ka otele kod ker mar piny Luo mano ker Odungi Randa. Jasi wasigu moko odonjo e iwa ka, odonjo ei nyithi Luo ka, nyithi Luo motelonwa gi. Kiwuo gi ng'ato to ng'ato chiko ku, kiwuo gi ng'ato to ng'ato chiko ku. To adwa ni mondo gibed together. To mar jowa gi, rieko gi gidwa dhigo kanye? Akwa Dr. Oburu, akwa Orengo, Gladys Wanga, Ochila Yako, Mbadi, Wandayi, waneno Dr. Omolo. A very good, a very good character. Aneno machielo mana Uyoma Oluga ni e health. To ka wang' gikere ka chietho lith, nyithindwa ma bang'wa gi, wang' oyud tich kure? To gin ma gin gi pala miyudo go tich. Omiyo akwayo jotend siasa, jowa motelo e siasa, achiegni luongogi, kata aseluongogi sani to ok ung'eyo. Aluongogi mondo mondo abi kodgi piny, nikech sama wuoyeni, an e duond Luo, nowira mana gi mo Luo Ofafa ka. Ni mondo atel oganda Luo. To ok dang' aher telo n'oganda mobam. Dang' aher telo n'oganda moriere tir. Nikech wadwaro ni kwachiko Ruto, koburu obedo piny, Tanyango obedo piny, to Orengo obedo piny, gi tim ma giyiero duto mag siasa. Kata koro wang' gidhi yalo mana gidhi yalo gi Ruto mana Dar es Salaam, kata gidhi yalo mana Entebbe, kata gidhi yalo mana Ethiopia, to jaluo dhi gi duol achiel, ok duol ariyo. Ker Odungi Randa kaloso kanyo ni ok doher notel ne oganda mobam. Gombo mare maduong' en telo oganda ma oriere tir, to en gi paro makende mar kelo kanyakla kweth jotelo mopogore opogore mondo gigo bura mondo giyal godo wach mar achiel mar oganda Luo nikech achiel marwa e teko marwa, ng'eny marwa e teko marwa. Jomadongo, mano chuny wach maneno ka gima koro lung'o mbaka mane wachako go kochakore saa 2. Aparo ni jaduong' nigi gima iluongo ni wisdom. Kendo loso mochal ka gima koro oketo gicha wang' achiel wach ma owacho ni. To owacho kanyo ni ok doher mondo mi otel ne oganda moke ka chietho lit. Ke ka chietho winyo. Aparo ni mano kiwache kamano to koro tucho dhano winje ahinya. Nikech gima duong' ahinya mane walose ka kendo winjo ka jaduong' Odungi Randa bende ochako medie en ni teko mar oganda kata thoth mar oganda e kanyakla margi mamiyogi teko. King'iyo historia mar kaka dhoudi moko osetime kata kopogore e Kenya ka, ing'iyo dhood jo Somalia. Oganda no oseneno pek ahinya e pinygi. Kendo kinde mathoth ne ka giringo ka gifuyo ka giwuok e korgi nikech lwenje mane timore. To kama gidhi ma gijotie ma gigudore kamoro achiel, gidhi to giloso kanyakla margi ma gikone gibedo kod duol maduong' ahinya. Ranyisi kikawo Kenya ka, riwruok mar oganda jo Somalia osemiyo gibedo gi duol ma nyaka sani gitayo sectors madongo ahinya e Kenya ka. Kendo sama ikwano jomwandu, gin e jomwandu madongo mikwano e Kenya ka. Kendo gidhi ma gikalo joko samoro joma ne iweyo ni samoro ne gin jomwandu matuklu. To nang'o? Nikech kanyakla margi gi winjruok margi. Ing'eyo ni e kinde ma samoro ne ji neno ka oganda jogo chokore kanyakla gichako dak kamoro achiel, bang'e to koro Isili kacha koro neno ka koro gibedo mang'eny ahinya. Sani ng'ato ang'ata ng'ato wuok Kisumu biro wero Isili. Ng'ato wuok Mombasa biro wero Isili. Jomoko wuok nyaka Tanzania, jomoko wuok nyaka Uganda biro mana wero Isili. Gitiyo gi teko margi mar manyo telo mar piny kendo ma gijiwore weche mag ohala. Gi yuto margi. Lesen ma samoro nyalo biro chando ng'ato yudo neno nyalo yude nikech kanyakla margi omiyo gi teko kendo gin kie kod ji mantiere kuonde miyude gigo. Ng'e ni sani maling'ling' mar Kenya itayo gi ogandano kaluwore gi achiel kuomgi ni kanyo. Koro nyisi ni teko mar oganda nyalo tero oganda kuma lich ahinya. Nikech king'iyo kata king'iyo ang'eyo ni ok wanyal wacho ni Obama no oyier gi joluo. To mak mana ni joluo mane nitiere e piny Amerika kindeno notiyo tich motegno ahinya mar neno ni gin bende ng'ama oluong gi nying-gi ni ochopie kamoro. Koro sama untiere kanyakla maruno unyalo dhi kelo lokruok kata kopogore gi Kenya ka kata mana kuonde mamoko. Ng'i ane ka sani piny Amerika wasunge osebedo kod buok nikech oganda riwruok mar oganda jo Somali. Inyalo paro ka riwruok margi no nomiyo gibedo koda ka achiel kuom gima noyier Ilhan Omar ma koro osebedo ka keto sirikal mar Trump Tisri. Kendo mineno ka nyocha kacha ineno ka Trump golo koke ni oganda ni koro dwa biro marach ahinya, nitie samoro achiel adek ma iwacho ni samoro gitimo. Ma bende inyalo yudo ka samoro siasa bende koro kikore e iye. To nikech achiel mar jogi gi teko margi ma kata ka koro idwa ni mondo mi ithich gi oko gi thuon, ineno ka nochako bedo matek ma sirikal ochako ywa break. Nikech riwruok margi no obedo motegno ma kata ka koro idwa thichogi to bedo ni matek. Koro mano gin kido ma ka oganda Luo nyalo somo. Ang'e ni kinde duto ka wago sigana mar oganda to watemo ga pimo oganda Luo gi jo-Yahudi. To king'iyo achiel mar oganda jo-Yahudi emomiyo piny Israel chalo kaka koro entiere cha. Ma Israel nyalo fuolo to Amerika winje. Kapo ni oganda nyalo bedo kod riwruok machalo kamano, kaporo ok ong'iyo ni to en ng'ama ochung', ng'ane mok ochung', ng'ane mok ochung', to okuongo ong'iyo ni kanyakla maru en ng'a, en mane. Demokrasia nitiere mar kombe mag siasa gi. Samoro bang'e kata ka koro usewacho ni usedhi e duol achiel kimanyo kom maduong' kata lewo maduong' mamalo, to mamoko gi samoro demokrasia pod oyawo ne ji, ji nyalo larore maka gi kacha. Ugweru mana e iye karu kanyo, to kuwuok oko to ji te oywe dhogi, ji omosore. Ji oling' kama tuo maka gima otimore onge. Koro aparo ni kanyakla mar oganda kaka iwinjo jaduong' ose oteneno. Yes. Nyaka oganda makre amaka kanyakla achiel. Erokamano. Gi lek mar neno ni mwandu mipogoni, nikech ochakore gi telo mag siasa gi. Mwandu mipogoni ere kaka onyalo biro gi pok maduong' ahinya mana ka oganda moko osebedo ka yude e kinde mokalo. Ko chakruok mar wach en teko mawuok e kanyakla mar oganda. Erokamano ahinya. Ng'ato bende jiwo wach moro ka, Victor, please teach Luos register for affordable housing because it is not good to have those houses built in our counties and yet jomoko ema nyiewogi. Kata obedo ni gin jo Kenya. Okay. Wach mar kawo kurano en gima ber ndi kendo amor ahinya gi twak maru. This has taken me by surprise kendo the boldness in the panel e gima is encouraging. Ma en japuonj Silas Kosodo kawuok ng'iya. Erokamano ahinya. Gavana, adwa ni watiek wachni mapiyo piyo. Wach iwinjo kaka jopiny bende oloso. Ker mar Luo bende iwinjo koloso. Erokamano ahinya, Victor. Ing'eyo ni e kaka wanene ka e kama wawache kaka en. Samoro bedo maber, samoro bedo ma samoro kiny ber ni kata gima walose kawuono ber, samoro mwawuoche kawuono ok nyal mori, to mano bende wach. Kiny samoro iyudo ka owacho mamori. Adwa duoke gi kama Jay kete to gi statistics mosomo ka en. Figures ma Jay somo ka ok gin kite. Sama wawacho ni from 2017 wasewito dhano maromo 300 gi wiye, magi gin dhano. Kendo kidhi kaluo tibiro yudo liete moikie jogi. Inyalo paro bang' 2017 City Mortuary ka, ka jakom Raila Odinga odhi kanyo gi jodito mag ODM kama nineno ka gigolo sanduge maromo 40 gi wiye mag jowa mane ikowo kaluo idhi iki. Victor, we awach ni kawuono ni liel nyalo bedo mayom ka ni ka ng'ato. To ka en dalau ma koro chopie remo, to onyalo bedie matek. Ober ka en ka ng'ato miyierie nanga mirwako. Rinda. E iyudie rinde wacho ni kawuono ei kodega gi warwakie ma adhi atim godo neno. Igoye picha Facebook. Igoye picha ikete Facebook. To liel kochopie dala, to kata mana wuoche mirwako ikia. Kendo goni simu ni ng'ato nindo, iwuok ma kata iringo mana gi tiendi. Joma dongo winjowa, dhano ong'eyo. Kata law mirwako chieng' liel wiyi ok dipar. Chieng' ikno, ok inyal paro lawi mirwako kiiko wuonu, iko minu, kata iko nyathini. Omiyo oganda gi nyocha nineno ka sama nyocha jakom onindo ma koro nyocha piny pek kodwa ka tigoyonwa seyo kendo iseyowa ni koro nyasachgi odhi. Jomoko ne luongo ni nyasachgi ma nyocha ne gilamo. Magi adier mantiere ka nogonwa siboi Kenya ka nikech koro ne gineno ni Raila Amolo Odinga oyweyo ma nyocha notelo oketo wang' achiel. En hawi machalo nade ka nyaka sama koro wagikeni pod ok gineno ka gino ochopo kama ogikeni. Gima duong' ma wanyalo nyisogi godo koro en achiel ma wanyalo twere godo ka koro wachomo ombulu ma kaka nyocha ne giwacho ni gitwere ka thomorni cha. Wan bende kare wanyalo nikech Victor ing'eyo ni oganda Luo thoth pacho ka. Gima omiyo samoro ineno ni ombuchwa ok thoth en ni joluo ni kamoro amora. Joluo ni Mombasa ma kidhi to kwan oganda malach mantiere Mombasa ka dho nam chumbi kendo giwinjowa sani en oganda Luo. Wan nyaka gi MCAs mag joluo. Kata idhi mana Thika ka. Kiambu County ka. Dhi mana Meru ka ibiro yudo ka oganda Luo man kanyo laro 50,000 gi wiye. Kamoro amora midhiye tibiro yudo Kisumu ndogo. Kidonjo Nakuru ka kamoro amora mantiere koro iyudo ka samoro ing'iyo wan oganda mowuok joluo mantiere kaluo lakini wawing'iyo ok wang'i ga ombulu mantiere diaspora ni. Ka waliwo kwariwo oganda mantiere diaspora jok mantiere oko mar counties wa 4 ma kaluo to mbuchwa laro mana 5.5 million. Ma kata jok mineno gonwa dandgi jok mineno gonwa dandgi go ok nyal go dandgi. To gima chielo ma Jay wacho matene godo ma wiye ok nyal wil mok awacho ka to bende gi chir makende en ni onge oganda matelo ma ji telo. Ma emomiyo ineno ondiegi ka dwa chamo rombe to tieko gi dichiel nikech rombe biro kotarore ni gin giwuotho dichiel te. Nyaka bedi gi ng'ato motelo momako kumba manyalo neno mbele. Mae ineno ka sama jaduong' odong' gi oganda loso kamano. Joma nyocha ne wakwayo gi ni giwuogie oko kaka jotend Luo, kaka jodong weche mag siasa gi ka nyocha yweyo adier mantiere kende ne Oburu nitie. Samoro ok inyal to Jay koso in ja an pok abedo ja ODM. To ma adier mantiere makende ma kadok kihero kata lit ni machalo nade ni nyaka bedie gi jatelo ma kiluongo ji e mesa kaka koro ineno William otelo ne oganda lang'o Bwana Chabe koro ineno kosekawo jomulima ka. Mar ariyo en bedo gi teko e od bura. Victor, nyaka ubed gi wajumbe. Od bura emithedhe ang'o? Emithedhe chik. To kogik sama kata ubedi tidwa lok lochu, kata un gi waziri to koro odwa bedo impeached. Un gi jatend piny, un gi jalup jatend piny to odwa bedo impeached. Ang'o manyicho omiyo Riggy G odhi dala chon? En nikech noonge gi wajumbe mameke. Koro pudhou bedo mayot. Ma ema miyo bedo gi duond bura kaluo. Ok wanyis ji te nodonj e ODM. To bedo gi duond bura sani Victor, katieko. Kidhi e log tich mar UDA ka, ibiro yudo joluo adi matiyo kanyo? An ang'eyo mana nyaka achiel kende mok anyal luongo nyinge kae. Achiel kende. To kidhi e log bu, e log tich mar ODM kae, tibiro yudo ka jogo te, kech asedhi kanyo ndalo moko, gin joluo. Kotelnegi gi executive director en ng'a? Oduor Ong'wen. Dr. Oduor Ong'wen. Kawino gini nitie kanyo. Finance director en ng'a? Elder Kawino. En Kawino. Kibiro jogi te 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 kibiro nyaka director mar igina sani nyaka director mar chair mar election board. Emilia Wita. Emilia Wita. Tiende niya, omenda mabiro mar political parties mabiro ni chiegni bilion 1. Ibiro yudo ka jok ma yudo salary gi ka gigi dhi, nitiere kama unyalo ringe. Victor wiyi ok nyal wil. E juma mokalo ni, ema ncha ne antiere gi jakom ODM. Gladys Wanga. Ma bende gavana ma Homa Bay. Koyuoro mobiro e nyasi manyocha ne wan godo. Nyisi ni sama untiere gi jotendu bedonu mayot. To moloyo ka uonge wajumbe e od bura to uonge ombulu. Koro ombulu ma Jay wacho ni nyaka wang'adi cha, nyaka wang'adi waonge option. To ok en ombulu ma 2027 ni kende. Ng'at mabiro manyowa 2032 bende biro ng'iyo ni to 2027 ni nyocha ne wane gi impact machalo nade. Koro bang' impact ni ema koro wanyise ni joma ne wan go kwa weyo mwadhi ng'ado 2032 ne kaka wawuok. Sembe ipimo gi nyamin. Ipimo gi nyamin. To ok idhi adhiya kata ubed ji mang'eny anyuola to ok uwinjru. Chal ka nono. Chal ka nono. Kare gin ker wacho kanyo ni kik wakeuru ka chieth olith. Piny pod okinyi. Senior, agombo ni tieki mondo wadhi e agenda moro machielo. An gi kwayo. Yes. Ne oganda Luo. Waweuru bedo jogo ma dwa wache mang'eny. Sani Fred owacho gimoro kano oganda mamoko gi kuotho. Wakuothe uru. To kuotho wani watime e yo mamuol. Kisungu wacho ni we move in silence. Nikech dhano ni oko dwa winjo ni to joluo chano ang'o, pango ang'o. To mano emomiyo gidonjo kuomwa mayot to gimiyo wadwa ni wachalo jok madwa pogore. Ka wariwore kaka oganda, wakawo ombulu 27 ng'ato ang'ata biro goyo to wabiro wacho obed ja one term, obed ja two term. To kwake tibiro sowa kama nafas nitie. Ok wadwar kama nafas nitie. Wadwaro nafaswa. Ma itimo kaka Ramogi TV e TV ma osako piny omako piny Luo. Others. Oluwe. Moko bende nitie. Gima nyaka watim kawuono wapenjre ni to dala ma ji adi maonge ombulu, ji adi maonge opande, ji adi ma koromo higa manyien to romo higa mar kawo opande. Wachakie uru timo kwandwa no. Nikech adiera makende en ni kura emipogo godo mwandu. Ka waonge kura, ok bi pogwa mwandu. Ka waonge kura, ok wabi yudo dongruok gi. It is our right ber. To it is our right no, ok pog gimoro amora sama ji obetie mesa. Ombulu ni ema dhi golowa oko. Wachak yiero uru wuoth manyien. Tok jakom Raila Amolo Odinga nindo. Wuodhni obed mar manyo piny. To wamanye gi riwruokwa. Aneno ka jotendwa osetimo maber giwuotho kanyakla giriwore. Kata kamano, wan oganda maluwo waluwogi kura. Wach mangima mokalo nyakwar Mgaji. Ma en mbaka ma kaka idhi e social media marwa, Ramogi TV. Kata mana mbaka dhi nyime kanyo, wagouru mbaka ahinya kod to gima duong' ahinya en riwruok mar oganda Luo e teko marwa. Ma an bende amedo mana jiwo kanyo ni nitiere jowa ma sani koro wuok oko ma Nyasaye ogwedho gi gimoro gikonyo godo chenro mar ndiko kipande bang'e kod ndiko kura. Gini ber ni nyaka wanywakne lwedo. Omiyo an be akwayo akwaya gi muolo gi ng'uono te ni telo mar piny gi konyruok gi dongruok mar piny ikawe mana kokalo kuom teko ma wan go mar ombulu. Koro en kwayo mara ni ji duto chodre oko kaka jowetena osewacho mondo wane ni sama igo mbaka e mesa to wantie kanyo gi kwan mowinjore. Ok kawwa ka jomoko kata others nyakwar Ramogi. Waloko tanga matin wadhi nyaka e yiero matin manyocha otimore tarik 16 juma mokalo chien e kar kom od bura mar Ol Kalou. Tiende nang'o ne siasa mabiro mar 2027 to de bed ni en yiero mane ong'iso apiaya ni got ne kier kier ne jatend piny Kenya masani William Ruto koso nang'o? Maendi e mbaka masani koro tugore kendo bende iketo ratil e ratil kende dul mar IEBC ni to yiero ni ne gitime e yo ma ng'iso ni gin gi ikruok ne yiero mabiro koso nang'o? Ken Ol Kalou ne en gi thuoke mopogore opogore. Agombo ni teme ng'iye kaka yiero ni ja UDA oyombe yiero kata obed ni komno ne en mar ja Jubilee Party. To kata kamano jonon weche mag siasa ne neno ka en amen e kind jatend piny William Ruto gi jalupne machon Rigathi Gachagua. Yiero ma Ol Kalou gi duoko mare pod duoko mana kama ne wagoye mbaka cha. Wang'e ni koro ma to koro wadhi yawe malach ma koro wang'iye mamoko motenore kod duond buche mag siasa gi. Ing'eyo ni nitie gimoro ma nyaka jopiny puonjre kata oganda nyaka puonjre kuom jalup jatend piny machon Rigathi Gachagua ma ne owuok oko kendo modhi ochungo duond buche mar DCP bang' kane osethiche e telo. To nitie gima dho ngere luongo ni consistency. Kise amua ni mae yo miluwo, timake, tiling' kuome thi, to ji luwo mana bang'i, kata bed mana igweyi ma ka gi kacha, to ok iwe. Mano gima otiyo ne Gachagua ahinya. Kendo ma gikone ineno kama koro nodhi otene siasa mare. Yiero ma Ol Kalou king'iyo duoko manowuok, ma jaloch yudo ombulu 35,000 to machielo yudo ombulu 5,000. Mano kata obedo ni sirikal nosetiye gi mwandu mathoth kaka neneno ka ne wachore ma ka gi kacha. Mang'eni en mbaka machielo bende pod igoyo. Ni dibed ni ne en asoya kose en mana dongruok ma bende noyudore mana e kindeno. Mago gin penjo ma pod inyalo penjruok. To pogruok mar ombulu 30,000 nyisi ni Rigathi kwetho mare osemako yo to ok gidog chien, ok gidhi nindo yo mopogore kama gisewuok giluwo no. DCP kuom adieri mar wach chal ka gima koro e masawa madiere gisegweyo oko UDA. Kendo aparo ni bang' ombulu ma Ol Kalou no an kaka nene en ni kata jotelo mamoko mag UDA ma pod odong' ei masawa madiere kata Central Mount Kenya ma Central no kidek moko kuomgi nyalo medo wuok kendo ka ringo wuok e UDA no. Kapo ni joma dwaro mondo mi bi yiergi kendo. Koro Nyawinjo kanyo ka jatend DCP wacho ni nitie nyaka jagoro mogire moro mamanye odhiambo. Koro mano nyisi ni UDA e Mount Kenya ma diere ni to dhi medo hinyore ahinya. To ahinya king'iyo bang' kane yiero norumo, tineno ka oganda mawuok e ugwe mar masawa ma ugwe, mano Mount Kenya East, mane iwinjo kana achako go seche ka. Osewacho ni kare ka koro tek kamano, kare wan koro wabiro go kura kiwan. Nikech gin be gikwano ni e thuolo ma oganda mawuok masawa osebedo ka golo jatend piny, onge ng'ato ang'ata mosewuok korgi kono. Nikech ka ging'iyo ni Kenyatta nowuok e Central kocha, giwacho ni Kibaki nowuok e Central, to giwacho ni Uhuru Kenyatta nowuok e Central. Gin korgi koni, ma gibila bila matin mar jalup jatend piny ni. Koro gineno ka gima koro jowetegi mamoko ma gisebedo ka giwuotho godo e wuoth achiel, mamiyo koro gite kanyakla iluongo ni gin e gema, ni kare koro dibed ni samoro jogi ni kod ich lit kodgi, koso dibed nang'o marach. Koro giwacho ni gidwa dhi wuotho e wuoth achiel. Nyisi Gimbe ina omakogi. Nyisi gimbe koro ina makogi nikech ng'eni gema Gema en ga Gikuyu, Embu, Meru, And Gakamba. Kamba. Koro iwinjo ka Ruku wacho ni gigol jini koro dong' ema. Mondo koro giwacho ni gin gi milion moro 2 ma gidhi miyo Jatend piny. Jatend piny kapo ni pod gidhi sire lwedo. To Gachagua bende wacho ni tayari ong'e ni milion moro 4 gi dire en godo ei Mount Kenya ka ma kochako dhi omanyo ema ni mochako chako rwako e iye to gin gi ombulu motegno kata dirom mana milion 7 gi bathe. Koro en mana kwano mar siasa migoyo to gima duong' ka en ni DCP oseyudo teko mathoth. Nikech king'iyo Mount Kenya ng'e ni sama ikwane tikwane koda ka moko kuom counties moko mantiere e hoho mar okak machalo Nakuru bende. Iyudo ka Nakuru thothne temo kwan ka gima nitiere koni kaluwore kod kit oganda modakie ahinya e county no. To mana ka Fred ne ng'isi, king'iyo counties gi duto mantiere e bwo Gema ni, ombulu mag gi mag od bura dhi bedo mathoth ahinya korka DCP. Mano king'iyo kaka ne wach ma Olkalau cha obedo. Ang'eyo ni chien ka ne wabedo kod ombulu mar Mbeere North gini kamano kamano ma bende bang' kanyo neno ka ni ilosoe ni yiero madundo mosetim chien ka gi osebed kiyombe DCP duto. Mak mana ni ingawa ne kwan ni DCP ni noseyudo nyaka kombe mag MCA, osedhi moyudo nyaka Narok. kom, nyaka kom mag weche mag imbo mar Kenya. Koro nyisi ni ok en duond bura matin. To ma bende en gima owinjore bed ni chiewo jomamoko kata duond buche mamoko. Ni kare owinjore bed ni mahino en ni uriwo duond buchu nobedo motegno mar mondo mi uchop e lek modwaro cha. To wach machielo nitiere ka ni yiero ma Olkalau oduoko ji e gima iluongo ni drawing board kama ne ji ochako gogo kwano to kare koro kwano koro ichak goye kendo. Duond bura mar ODM kuom ranyisi en achiel kuom duond buche ma nokelo midhiero ne Rigathi Gachagua nikech ODM nosiro lwedo gole e telo ma gikone ODM bende oyudore ka koro ni e sirikal e gima iluongo ni broad gauge kata manywanda. Koro duond bura mar ODM osebedo ka nitiere ok en e iye ahinya to en e iye to en oko matin nikech twak moro nitie mowinjore bed ni gitimo kod William Ruto ma kapo ni ochopo kare ka ginyalo biro tiyo kanyakla. Koro nyaka sani samoro kata ODM no pod ok nyal samoro ok nyal bi tiyo gi William Ruto kanyakla kapo ni twak margi ok ochopo kare. Ochopo kare. Koro ODM ni Pod bende gin gi koro kisera. en be ing'e ni koro osebedo nyako misero. Aparo ni kaka wach chalo sani, gima notimore Olkalau cha dibed ni nyalo moro ODM kaka duond bura. Nikech koro mano omedo gi mbi moro ma kapo ni jatend piny William Ruto biro irgi, koro nyalo biro ire ka bet obolore matin nikech ong'eyo ni kucho to chal ni koro osedhi. Nikech oseneno ranyisi ni kata bang' kosetiyo gi milionde gi bilionde modhawo, to pod ne ok ginyal chopo kare ma giyude ombulu maber berie ma kata ka ni yombi gi 2000 moro ne ber berie. Koseyombi gi 30,000 nyiso ni ng'ano yombi to yombi tung' to tung'. To mak mana gima chielo ma bende awuok godo kanyo en ni ombulu 5,000 Olkalau. Kane ikawo kuom ranyisi ni in gi kuonde chung' ute bura kata mana 50 kende, to igolo 5,000 e kar chung' ka kar chung' od bura, pod William Ruto nyaka wuog gi ombulu moro masanja kanyo. Ok odhi wuok, ok odhi wuok hach. Ok odhi wuok hach. Koro en bende ong'e ni kata bed mana en 5,000 kar chung' kaka chung' od bura, to pod obiro yudo ombulu ma bende nyalo biro konye mondo okadh godo loka machielo. Kaka nokadho loka machielo e yiero mokalo, mane ochwe yombo Raila gi ombulu 200,000. 200 kende. Koro ombulu kombulu emiwacho ni every vote counts. Ombulu kombulu nigi pek ma en go. Nyicha wago mbaka gi Chris Owino ka nitiere kocha, Olkalau. Kendo achako abedo gi mbaka malach ahinya gi Omondi Koyo. Nikech nochopo kacha motelo e lo duond buche mar National Liberal Party kata bende e lo riwruok mar kanyakla put mar iluongo ni Political Parties Liaison Committee. Ma ging'iyo kaka ne chal mar wach ne nitie. Gima nobedo kacha ni dhano nochodore oko mar go ombulu kar rombgi. Kendo ne en line marabora ma bende kata ng'ama didhir mondo owuog e line onge. Ne giwuok oko kar rombgi ma gigo ombulu giduto kaka ne ginyalo. Kendo ma girito ombuchgi no ma gi otamo ng'ato ang'ata ma dibed ni nitie gimoro minyalo timo. To dhano ne nitiere kacha manowuok oko nikech ging'e ber mar ombulu. Taparo ni en e puonj ma bende puonjowa e paw siasa ka, kata sama nowuoyo wach mar achiel mar oganda Luo cha, ni sama koro wasewacho ni achiel osebedo, museyiero ni mae kom udhi dhiye, usewacho ni kae ema kama udhi tero mbuchu e okapu achiel, nyaka to koro ung'i ni unyalo chopo e atamalo 100, koso kuduno matin to un atamalo 90. Kok unyal timo mano, to ng'e ni kata mana okapu miwacho ni udhi soyo ombuluno, buchako go okapuno piny. Koro nyisi ni oganda jo Olkalau kata oganda jo Masawa mar Kenya ong'eyo ber ombulu. Gisebilo ombuluno kogoye kar rombgi chien ka. Kendo koro sani ne gichak ginyiso ni kar ombulu kare kigoye kar rombu to onyalo kelonu duoko. Tang'isi mang'eyo ni ma to wanyalo biro goye mbaka bang'e. E yiero mwadhiye ma 2027, oganda mawuok e Masawa mar Kenya dhi go ombulu kar rombgi. Nyaka ng'at mogik. Gidhi go ombulu nyaka ng'at mogik. Ma kata kapo ni in samoro in e jakuo mariek ahinya, nyaka itiye gi rieko machielo ma dikwal go ombulu midhi go e Masawa mar En Kenya. goye gi ich wang'. Idhi go ombulu no. En mar chulo kuor koso kaka mar Olkalau ne en mar chulo kuor. Ok en mar chulo kuor. En ng'ama ong'eyo ber mar ombulu. Okay. Inyalo wacho ni en chulo kuor, yes, onyalo bedo mar siasa. To ng'ato ong'eyo maber ni ombulu ni kagoye, eka ng'ane cha ok dhi donjo, ng'ane ni ema dhi donjo. Ombulu ni kagoye, samoro eka ndara cha idhi ger, ma ok dhi ger. Erokamano. Koro nyaka to oganda ng'e ni oganda ma Masawa gima ne gitimo Olkalau cha, macha mana chakruok ne. Gidhi goyo ombulu no kar rombgi. To kapo ni oganda dwaro mondo gin bende gibedie kama gin bende ginyalo bede kod duol e sirikal, to nyaka gin bende gigo ombulu kar rombgi. Gibede gi jood bura moromo e od bura, nikech ka koro ogoye kama cha Olkalau, Nairobi ka, kapo ni Fred Ogweno ochung' kata mana Embakasi moro, to ng'ama chielo bende ochung' ja DCP moro kata ng'ama chielo kuro ma bende wuok e dhood cha, nyisi ni jogo nyalo biro go ombulu ma kata ka ne Fred nigi mbi maromo nade, to kapo ni oganda ne ok owuok mochodore ne oko mondo ogone ombulu e kimono, to ok odhi chamo. Erokamano, erokamano. Sa to ringo matek ni to mbaka ni ne en mbaka mano onego bed ni koro waguro ndi. Governor, duoko neno ka gima UDA ne oneno mudho. Wabiro nuoye, Victor. Kapok agine to aneno ka Elda Kawine kona ka ni ODM nigi oganda matiyo e log tich mar ODM, jo Kisii gin 3, Masai gin 2, Jolang'o gin 4, kaeto Joluo gin 6. Mano nyisi ni ODM ok en party mar Joluo kende. Erokamano. Lakini king'iyo tibiro yudo ka Joluo pod odwa betie mang'eny Erokamano. ahinya. Victor, kama kentene no nitiere weche mang'eny, lessons mang'eny mane owuok Olkalau, moko osewacho to bende nikech sa ok dang' wawach gi te. Ma adwa wacho nikech joma winjowa en ni ombulu ok chun. Kendo gima ne otimore Olkalau ber. Oduoko sunga mar piny owacho mar sirikand William Ruto piny. Nikech sunga mane iparo ni ombulu inyalo chun gi risasi gi bunde gi gik minyiewo ok timre kamano. Ma en lesson ma ka gidhi e 2027 to samoro agoko manyo ogore ni kata joluo onge kata oganda ma kama onge to pod wanyalo kawo gini nyo oduoko sunga gi piny. Mar adek, mar ariyo, joma winjo mondo odhi owach ne William Ruto gi joge. Inyalo chwanyori gi Rigathi Gachagua gi ji duto te, to kik ichwanyri gi jofwambo. Kendo William Ruto sirikande kik yie mondo mi ng'ato poge gi jofwambo. Kuom sani ineno ka thoth jofwambo odok korka Rigathi Gachagua. Nikech jofwambo kiyawo go lweny to nitiere mudho mo gik moko mitimo e mudho ma nyaka ang' wachi kaka jok moko manyicha ne oumo wengegi ka. Ka ng'ato odhi ogo jomoko odhi otimo gik moko, jafwambo nyaka ang' wach ni jogi ogo. Koro magi ema ang' miyi nying marach. Gik ma nyo waneno ma koro gik kama nyaka ute mag fwambo, cameras gi jok mamoko inyalo go odiochieng' alanga gi joma ok ong'ere ka. Gin gik ma ok inyal timo nikech ki lose, achiel kuom gima nohinyo Trump ahinya king'iyo, ombulu ma kocha noyawo lweny gi opponent mare to jofwambo bigo, jofwambo goruok godo tek. Mano wachne mar ariyo. Mar adek, en ni ODM ni kama ber. Oganda Luo ni kama ber kuom sani nikech oganda joma sawa gi osedhi. To ombulu bende kinde duto mana kaka nyocha nowacho ni juma mokalo Victor, kata kikwalo ombulu to ombulu michomo ni igole ga mana e stronghold mari. Ok inyal golo ombulu michomo e stronghold mar opponent ni. Kech ka jok owuok ni koro kidwa rite kimo mane girite cha, dhi bedo matek. Bedo ni Rigiji no obilo telo, obilo loch moro matin mane obile cha, omiye agoko ma koro onyalo goyo. Kizungu wacho ni en gi bragging rights. Ting'eno ombulu chalo adhong'. Adhong' ni kidhi goyo, to samoro kata Ok adwa wach ni ng'at ma nyadundo nikech ginene. Samoro kata ok in malo matin. Tidhi iromo bende gi wuoyi marambati ka wuod mwalimu kama. Timbe irama rama na nyalo timo ang'o? E imbe irama rama. Imbe irama rama. Emomiyo ineno ka en pakruok mondo ni ng'acha dhi goyo. Nyiso ni iwinjo ka William wacho ni pok abano bad shot. Chieng' mabiro bano jogi nonena otieno. Owacho ni en e fundi mar siasa. Ng'ato ang'ata madhi e ombulu dhi loyo. E ng'at moro amora obed gavana, obed MCA, ng'ato ang'ata madhi kuno dhi ni dhi timo ang'owa? Dhi loyo. Koro mi gima nyo otimore Ol Kalou cha en puonj ne sirikal, en puonj ne jok manyo oro kuno, to en puonj bende ne ogendini mamoko ahinya wan kaka oganda Luo e gik ma wawuoye cha. Ni koro nyalo ketowa kama ber nikech William Ruto ok nyal koso Mount Kenya to joluo be ok kosi. Nyaka onwang' achiel. Ogendini adek gi nyaka achiel nind konchiel, ariyo nind konchiel eka ratil ywang'o Ywa kore maber. Eka ratil ywa kore maber. Erokamano. Senior, imiya paro ndalo moko ni ichoro ga triangle ni Kikuyu, Kalenjin, Luo. Triangle no e political matrix. Senior, ka walumo wachni, ang'o ma nyo ineno kata mane isomo malich ahinya e yiero ma nyo timore Ol Kalou? Nitie gima kisungu wacho ni the wind has blown. Gweno ni marach. Wachna anus. Anus ok bi ng'eyo. Anus of the chicken. Is exposed. Ol Kalou nyo otimore maber. To timore maber nikech moko kuom gik ma Fred osewacho gi Ken osewacho. Mokwongo, jo sirikal nyo odwa donjo Ol Kalou gi sunga mapek. Kiloso gi joma nye nie campaign no, ng'eny gi osiepena. Moko nye wacho ni gima noketho negi mokwongo en sunga mane gidonjo godo Ol Kalou. Nikech ing'e ni gima gidonjo to gitimo mokwongo giluongo ja DCP ni chokora. Koro jogi oramo ni chokora gini ema githogo. Koro ng'iso ni sama in jatelo, sama inie gi teko moro, ng'iye japinyni ka dhano wadu, trite maber, kik ichaye, nikech teko ni e lwet japiny. Mano e lesson mokwongo. Jotendwa duto bende ong'iye ni to girelate nade gi jopiny. E kindgi gi japiny chalo nade? Kindgi gi japiny jago kura chalo chalo nade? Gi nade? jago kura chalo nade? Ol Kalou miwa puonj maber. Mar ariyo, Ol Kalou chako puonjowa ni japiny koseketo pache e gimoro moneno ni berne, to tek mondo igolie. Kata ibi gi mwandu maromo nade? Kata ibi gi mwandu. Nikech party mar DCP mar Rigathi Gachagua ni, nye gineno ahinya ka sirikal gik matimo Ol Kalou kanyo. Maundu, gwech, tang'o, to wounded men, tang'o ang'o. To gipenjore ni to kara wakoso ang'o? Momiyo ilawowa mana nyaka e dhoudi ni. Ne en a protest vote. To motimo mar adek en ni a Rigathi koro oyudo chung' to mulo to oyudo ka gigo romo lwedo. Mwandu ber. Mwandu ber. Oromo lwete. Koro wang'ni kokono kawo masawa. To gini ng'ama gini dhi thaga ahinya ok en kata William Ruto nikech William Ruto no nwasekone ni kwand masawa Ogole e pache. ogole pache jogi osedhi en kodwaro to manyo nata 20 25 kende mano rome ng'ato ni ka ni Uhuru Kenyatta ema koro dwa winjo matek nikech ing'e ni Jubilee ne Owinjo nigi matek candidate nang'o? owinjo matek nikech gimiluongo ni kingpin ni ni ng'ama chiwo direction ne oganda ok aparie ni gi kura 180 gi wiye ni manye ja Jubilee oyudo yudi Ol Kalou ni Uhuru Kenyatta nya chung' godo achiel gachiel machom Rigathi Gachagua wang' gi wang' nadwa ni tim kama watim kama Nikech tek komni ne en mare. mano Ne en ne mar kom ja Jubilee. Jubilee mano ne kom Jubilee Chieng' ibo hinyo. Koro Rigathi Gachagua a en to koro en e kingpin adiera makende kata mana Uhuru bi gi mwandu maromo nade Rigathi Gachagua nyaka koro Uhuru bolre. Ting'e ni Rigathi bende wuoyi ma twe long e basement. Eh, otwe long e basement koro en kobiro ni Loketo. to gimodwaro. Buta Lucas. Eh, gimodwaro ema nyaka tim ang'o atimre. Nyaka timre. Koro keto Uhuru Kenyatta kama tek gi party ne mar Jubilee ni, ni nyaka gimanye ni to gin to koro constituency gidhi bedo mane. Nikech Mount Kenya ka e to DCP osetimo ang'owa? Osekawo. Koro Uhuru Kenyatta jumani nyaka penjre ni to en gi constituency mane kaka party nikech parties wagi te gin tribal. Emomiyo DCP neno ni en gi base ne Kikuyuni, UDA neno ni nigi base ne Kalang'o, ODM ineno ni base ne ng'enyne en Kaluo. Kionge base ainano to tek mondo igo mbaka kuonde midhi timo ang'o. Emomiyo Wiper bende niga gi Wakambane. Koro Jubilee nyaka manye to an to base na ni kanye. Ang' obed Kisii? Ang' obed Masaini? Ang' obed Mombasa? Ang' obed so mano kwano ma Jubilee nyaka go. To adiera makende katieko VOJ en ni kura ma Ol Kalou ni oduoko UDA e drawing board. Nyaka gigo kwano ni to 2027 mwadware re-elections ni jomage mwadwa dhi godo wuoth. To jomwadwa dhi godo wuoth gi wadwa chung' kodgi nade. Koro gik moko ka pogo lemogi nyaka ging'i kendo. Gik moko ka miyo ji nafas e sirikal nyaka ging'i kendo. Nikech e wawacho ni jomidhi go wuoth nyaka idar ka ng'or, ok idwa tama. So William Ruto kamoro amora ma entie ageno nosebedo gi buche gi advisors mage magigo kwano maging'iyo ni to tok Ol Kalou ka walan lessons mage. To kata mana party mar ODM bende ageno ni gik mane giwacho e podium ka giwacho awacha. Gibet piny e bura ma gipenjore ni to e wuodhwa gi William Ruto ni Ol Kalou ni puonjowa ang'o? Wach mangima mokalo. Mi aparo jaod bura ma Suba North kaloso e liel moro yo Suba North kono. Siasa mar go kor mar bedo ni ok ibed gi tudruok maber gi jopiny ni mano nyalo goli oko. Gavana, wach mari mogik minyalo weyo godo jowinjo kendo joneno. Victor, adwa tieke gi kama JOA. To mokwongo erokamano ahinya Roslyn Obala Nyarawila koni bedo kodwa e chenro. Erokamano. Ka en e tok pasia kocha. Erokamano. Nitiere wach ma Jay owacho mogik madwa natiek godo. Jotelo nyaka luor jopiny. Kata ineno ka japiny no en gi lawe moyiech moswekore godo e chiro kanyo kouso omena. En gi kura achiel mana kaka in godo. Ni neno Ol Kalou tieng' manyo owuok kacha gin jo 40 gi wiye. To gol nyaka dhano ma samoro moko oa kuchocho to odhi ma yweyo. En kaka ogo ombulu cha to koro odhi ma yweyo gi Nyasache malo. Jotelo nyaka luor jopiny. Erokamano. Jotelo nyaka luor jopiny. Ken, wach mogik. Kepo mar ombulu ok ochung'. Kendo nyaka jopiny kaw ombulu kar rombgi. Kopok ochopo kama gibiro goye kar rombgi, gikuong gikawe kar rombgi. Nikech kanyo ema pok mar mwandu mar piny biro chakore godo bang' yiero mabiro. Koro ombulu nyaka oganda kaw mathoth mokalo kaka gisekawo ombulu e kinde mokalo. Nikech mano ema dhi loso ne oganda mabiro tieng' manyime kaka opog mwandu. Mondo chien kuma wawacho ni chien rach mawuok e kaluo kuchocho, obedie ni koro chien be inyalo wach ni chien ber. Mok waring wabiro Nairobi ka pile ka pile manyo tich. Walos pacho kokalo kuom ombulu mwadhi goyo. Erokamano. 2027. Erokamano ahinya. Ndalo to bende osudo ndi chiegni dweche 12 gi ndalo moko masanje e wiye kanyo. Senior, wach mogik. Adwa loso goganda Luo. Mokwongo adwa gonegi erokamano ahinya. Giseting'o piny Kenya malo. To sama koro wachope ni, nyaka wapenjore ni wan kaka oganda ma joluo, bende wadwa riwore, to bende wadwa ni kwano mipoge mwandu mar piny Kenya ka e, wabetie kama chalo manade. Wagouru kwano mariek. Kwano mariek en mokwongo nyaka wariwre, jotendwa koseriwre, wan giwegi nyaka wariwre bang'gi. Kasewariwre bang'gi, to nyaka wakaw kura. Kinyi ma kawuono wapenjre ni ot ma intie no, ji adi manigi higni 18 to pok okawo ombulu, pok okawo opande. Chenro gi pok orumo. Gidhi mbele, wakawuru ombulu. Ombulu ni ema biro miyi luorwa, Ombulu ni mobiro miyo wayudo mwandu gi dongruok. Wach ma pek mokalo nyakwar Mgajwang'a. Jarieko moro nowacho ni siasa tiende nang'o? En kaka ipogo mwandu. To oganda Luo udwa nobed kanye e yor pogo mwandu mar piny? Bedo oko mar kamitoke koso bedo e iye kamitoke? Yiero en mari. To in kaka jago kura ma isebedo kigo simu e Ramogi FM kata Ramogi TV ka kata oro ote ni ok adwar jatelo ma kama kama, obed governor, obed senator, woman rep, MCA, MP mari, mano ok konywa. Gima duong' en ni ti gi teko kata gi thuolo mari mar bedo gi ombulu chieng' go kura chieng' no tarik 10 dwe mar 8 higa manyien ka ruoth oyie tiwuog oko idhi ng'is ng'ama ok idwano iyier kit telo ma in iwuon idwaro. Teko nie lweti nyakwar Mgajuong'. Ka ok kamano, dweche 12 gi ndalo masanja modong' kende to ombulu maduong' itime Kenya kama ngima. Wamor ni yiero mar bedo kod chenro ma kaka wanene mbaka oromo biro ka kod Cleophas Oluoch gidhi tuomo moko kuom weche ma bende mulo ngimani kaka ja Kenya kendo jawinjo mar Ramogi FM gi Ramogi TV. Oriti ma kawuono nyinga en Victor Otieno Makajuma.